jonyuol timo otieno gichiego kinyi nyithindo ok girom giduogo dhiambo mondo gitimo mana assignment nyithindo ni mana kacha weche mag CBC kane jatend piny Kenya mano chieng' tich abich ne oketo e gazet kata obokeno moyiedhi mar piny owacho nyinge mag jokanyo mag aput makamae ni kaweyo machalo nade en okang' mokaw moro makare kose mana marango ni singo mano chiwo kotimo campaign wadano chop kare Kevin Cleo miwacho no en miwacho mogik no manyiso ni ena put moket mar mondo girom gi singo mane giketo kitimo campaign nikech ng'eni jatelo ma president mar wasani osebedo nyaka osebedo deputy president jalup mar jatelo ma Kenya ka to penjo ma nyalo betie en ni eke recommendations mano kete ndalo manene en jalup mar jatend Kenya mano mokwongo na mariyo geni nitiere ka poko olok chike kata policies miketogi nitiere yo magikadho godo e bunge kacha to ng'enywa bunge ma luwo jatelo masani wan godo William Ruto gibe ne gintiere e bunge kae including Mheshimiwa Sosion mose nyaka bedo jatelo mar Jonat riwruok mar jopuonj mane ne omi thuolo omiyo gima do tim en ni wang'i ni ang'ono momiyo CBC ni kane wachake to kochopo singo mane wan godo nikech CBC to en gimiluongo ni competency based curriculum manyiso ni ong'iyo nyathi school e yo mamako nyaka gigo monyalo timo kod gigo ma ok onyal timo manyiso ni ka in jago mpira timi thuolo mar mondo wang'i ni to ere thuolo mane momiye school kacha mar mondo wa build capacity mari mar go mpira ma ok wa sisitiza kata ok wachuno ahinya ni nyaka idhi e class nyaka isom nyaka itim penj ma samori dhi rem ae bang'e to kise wacho ni an nadhi adhiya nikech mama nowacho ni mondo adhi school no be adhi adhiya nikech baba dwa ni mondo adhi to Cleo of asking iyo global trends yore kata mag sombe e pinje moko ma oko ka bende gibe gin gi CBC omiyo task force moseket ni oteku ni dware ni mondo ng'ini to ang'ono ma pinje moko gitimo maber kata mabeyo ma pinywa ma Kenya ka ok tim yo makare namba riyo en gima nyalo luongo ni capacity building mar jopuonj kata kwa lose wach mar CBC ni ng'eny jopuonj be kia ni CBC en ang'o manyiso ni training ok nomigi e yo makare to nikech en curriculum manokel in between a curriculum kech wan gi 844 then koro CBC ni 7642 obiro to koro dware ni mondo wang'i ni to ere gik mane ne 844 timo maber ma CBC samoro ose kalo to ere yo mane jopuonj ni tiago gi kata teacher training colleges ma wantiere godo gi ere yo mane giketo mar mondo hakikisha ni japuonj sama ine class to hakikisha ni ong'eyo gima CBC en kendo konyo nyithindo mar mondo ging'e ni CBC en ang'o namba 3 katieko en ni public participation nikech gimoro kendo mano wach ewi CBC en ni ji migepe mopogore opogore ok nobedo consulted dware ni task force ni bendo bed piny mondo giket database mar specific and key stakeholders of education mondo gilos kodgi gichiw pachgi to ging'e ni pachgi no ere kaka odhi kawo budget mar Kenya nitie ang'ono ma wanyalo timo mar mondo waber CBC kata mar mondo wakethe in totality to kapar ni Mheshimiwa Ruto nyalo wito kata tupilia mbali CBC samoro nitie mana gaps ma otekuno kata task force bro propose ma bang'e to waziri mar education bro tiyo gi stakeholders mar mondo tim gi yo makare ma bende odhi bedo kata gi ting' mopogore opogore wadong' mana gi thuolo mar dakika 2 kendo to tieko chenro ma okinyi ma kawuono wadani warang mana koro weche mag telanga duogo iri mondo mikona county ma Siaya county ma be Kisumu gik mosebedo kacha katimore weche mag governors manyien yudo mago mag pending bills mibadhi mokwako counties gi duto ere kaka inyalo tieki bende nitie jok moko madhi neno ka itwe adieri mano wach mangi duogo tieko go wach mari mogik otenore gi mano bende nyalo kono ariwno kanyo gi weche go mag CBC wanyalo tieko gi nade ka irango kanyo ni aput moseket kama gin gi ting' mane ka koro sani wantie kachiel kod wach mari mogik sam erokamano Cleophas kachwalo pacha e wach mar CBC ni CBC king'iye kata kaka kwa example mag countries mo hole wach mar CBC ni iyudo ka en curriculum maber gima shida mana jo Kenya otimo en ni ne girikni ahinya implementation mar CBC an gi pacha mokwongo jok mano nego beni bedo itiege wach mar CBC ni mokwongo ne en jopuonj kapok no bedo rolled out mondo japuonj
ma dhi kawo patik mar puonjo nyithindo e klas obed gi winjo matut e wach mar CBC ni yaka gidhi timo ang'ono gidhi chwalo nyithindo. Koro task force mano yier ber gitim nonro margi, but gimang'eyo ni a lot of investments osekete e wach mar CBC ni, books osebedo published, jonyuol osenyiewo books, iwinjo gik makamago eko nyaka giconsider mondo gitim ang'ono wach mar CBC mondo gimed mana elaborate maber mondo jopiny kata gi jonyuol gi nyithindo gi jopuonje understand owinje. Kadhi e wach mar tend county government mana mogi koro kwatieko bende ni gimoro ma samoro osebiro gi monitere court wache ni okil kama loka koro ero gima kama makasi aka wabi wach mari mogi gidhi biro, lakini ka ng'iyo telo mar county government ma Siaya, awuok Siaya county county government kwanza governor ma Siaya Ranguma the former one Rasanga nen project ma party nokel ne ji mondo mi ang'ono oti to the same party kendo do okelo rengo koro rot margi mane keto gi Rasanga cha ok dangi nyiso ni koro en gima nyien nikech leadership mar Siaya county ipango gi party itself ok jopiny. Koro orengo koro nyaka dhi deal gash. Ero kamana orengo en project. Of course en project but kata un project but kama dhi ka watieko koro. Kama nyalo bedo wach mari mogik Kevin osedo wach mari mogik watieko sani wan mana gi nyiriri 30 mano momeda kanyo mabalang makadhi alana to winjo bana ni e wach mar Siaya county en gima lich ahinya kendo kawinj maber kaka ng'ama West Uyoma West Uyoma ward Rarieda sub county Siaya county ok en gima ber ni million 400 obedo withdrawn madhi 21 days to the election pesa no dhi kanye. Namba 2 jo Siaya ywak nikech wan gi budget moripo bed ni tiyo ne jo Siaya to budget no ok chope mikakati kaka jo Siaya dware. Omiyo investigation madhi mbele Siaya en nonro mana yiego kendo asesire kabisa. Wasenyaka timo gimitimo ni amicus e migepe mopogore opogore mantiere Siaya kacha kendo wasewacho ni kabro bedo thuolo ma jo piny nyalo dwar mondo oket ywak maggi to wan bende wabro chopo kacha kendo wabro submit petition mekwa mar mondo wasupport institutions kaka Ethics and Anti-Corruption Commission, Judiciary, mar mondo kwelo ma waseneno ka kwalre kaka counties ma Siaya kendo counties mamoko gi bende otieki. Omiyo asiro enonrono kendo jogo mokwalo pesa kantie evidence omakgi otwegi. Ero kamana ahinya Kevin osedo kaachiel koda Samuel Ayeko kuom thuolo mar twakore Ramogi TV. Waneno chenro machielo bende mabiro yudo mar wuoyo kodu achiel kachiel Ramogi TV. Nyaka Cleophas Oluoch, chenro nen mar RuuPiny mabiro chenro mar kaka wanene kik idhi mabor imedo kete mar Ramogi TV kik ilok chenro ni. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo chao kwedo kuo. Iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Yes. Tich ariyo juma ka juma, e chenro mar duol, sa achiel otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda, kata nyar oganda, mondo gichwalo siki, gidhing' iro e duol, gi mbaka makelo ng'eyo.
kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Nyakoro mga jwang wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre sa 2 mar okinyi nyaka sa 3 mar okinyi. Kita kod Ana Sharon Ong'ao. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malich. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimoni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Chiemo kelo wa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no, manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, sa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashimewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny, tudri gi jalendo Trevor Mbija, sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho.
Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Machiegni e chenro mar kaka wanene kokalo Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio kendo mabota ye chenro nyodiechieng' ma kawuono en Ruth Otieno achung'e lo Victor Otieno maka juma. Amor mar bedo kodi kendo amor ni jowa yawuotwa kaachiel kod nyiwa ma dwa donjo kodwa e twagni osechopo. Abo kawo thuolo ni mar rwako uni machiegni wakuongo wachako kaka watimego odiechieng' kod odiechieng'. Wahulore ni nyingi ng'a en ang'o momori e jumani e giko dira kata manochwanyi. Abo chako kod Edwin machiegni Edwin e kaka wanene odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Ruth, ambe amoso nyikwa Ramogi ni oyawre kendo amore chope chenro mar kaka wanene. An gimomora juma ni en ni piny medo donjo e adieri mar kaka piny onego bedi. Koko manyocho bed ma ng'ato nyocho nyalo wacho ni mae kaka wabro timo. Gik manyocho licho ni wabro nyalo timo kamae. Kora adieri chako mienjo. Apani ma kora e ndara monego waludi kech kora adieri yangore. Piny chako kao kore. Piny kao kore. Koro waneno ni mae gima wa confront kaka jo Uganda. Erokamano. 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 Moko mora wigni ni ngima koka medo ridore. Ngima koka medo ridore. Erokamano. Antere kod Roslyn. Machiegni Roslyn e kaka wanene modiechieng' ma kawuono. Momori moko mori samoro gima bende no makodhogi e juma ni ka wachako chenro. Erokamano Ruth, amba paro mana nabokawo kama Edwin owachono. Apani kineno koro sani piny kue bete. Aparo ni kaka nche piny oridore mane waneno siasa ji pok no yie gima notimore. Apani sani koro ji koro yie. Koro ngima chakore ing'iyo ni tidhi kanye kama koro intiere. Mar ariyo maparo ni ji koro nego ridre ne en wach mar pes mafuta. Apani wik mabiro wik ariyo kanyo. Aparo ni be biro bet mamalo kabisa moingo ma. Koro kaka nche wago kura e kaka koro ngima bedhi bedo. Ngima miyiero ema wantiego. To mogik ten gima mora ni nyithindo dok e skul. Kendo waneno ka somo be dok koro kaka nche ntie. Ma cheche nche nyithindo dhi e skul wik ariyo nyithindo duogo dala. Wik ariyo to gi koro task force manoket mar CBC ni. Ma odwa ni mondo wang'i ni to sirikal bro timo ang'o nikech jiwa kosebedo mang'eny mar ni CBC jopuonj pok ntiere moromo, classrooms pok oromo to grade 6 onego be ni dhi grade 7 higa mabiro. Koro aparo ni magi kama ntiere wach school ne en gima onego ng'i ahinya nikech CBC ni neno ka konyo nyithindo mantiere town to nyithindo manie dala. Nikech ntiere kaka itimo negi penj kotenore gi kama intiere. Erokamano nya Roslyn. Machiegni odiechieng' ma kawuono chenro mar kaka wanene. Momori moko mori samoro madiher mondo mi wakete maine chenro ma kawuono. Erokamano nya Ruth. Nyiga en Fred Ogweno. Ntiere weche ma ne okomora. Koro wachak gi mokomora yo mapiyo. Mokwongo en family mar ji 7 manyo owito ngimagi e county ma Embu. Ntiere familia moro mane oting'o miyo, oting'o jaduong' gi miyo gi nyithinde. Manyo wang' molokore buru. Mano otieno mane e piny Rugodo Nyoro.
nyo wang molokore buru koro en lit ahinya kinyalo paro kama dhano odak kaka family ma jogi kodhi to non wang ka ringrigi odong mana buru en wach ma kani goye wangi kamae kaka ng'at ma waduto wan gi wedewa wan gi nyithindo wan koda jonyuol ne en gima nomako doji gi wuoro ahinya koro mano en gima ne okomora gima chielo mane okomora e jumani ma bende ang'eyo ni wabiro lieko mbele ka en kuo mar omenda gi wang' teko matimore e kaunti ma Siaya. To kaunti ma Siaya en mana ranyisi kuom gigo ma ne timore e kaunti mawa to ok mana ma Kaluo kende but pacho ka mangima nikech dhano dhier, dhano thagore, devolution nokel mondo mi okony jopiny. To devolution koro lokore konyo mana jodonga ich. Koro ma en gima biro loso. Gima ne omora en ni weekend mokalo nanwang'o thuolo mar wuotho Kaluo. Kendo ne adhi e liel Kabondo school go Tratenkacha kama nchane waike wuon chairman marwa Kennedy Oyo. Bang'e nayudo thuolo mar dhi dala Oyengwe Misambi. To gima ne omora en kaka jodongo kendo dhano mantiere gweng' jo puoyo kaka wanene chenro mar kaka wanene seche moko bende yudo feedback en gima ber en puonj ma giwacho ni puonj madonjo e yo makare kendo Ramogi TV lidho ne gigo ma kamoro yande kaka ne ginyalo fuono tiendgi tamogi koro miyo na bedo piny gi jodongo kamotelne gi jaduong' Joshua Okombo jaduong' Zakaria Ron gi jodongo mamoko jaduong' Joseph Ogeda ka giwacho ni kaka wanene odhi mana mbele kalidho ne giwechegi koro en gima ber ka bende iwinjo pach jopiny kendo jodongo puoyo chenro machalo kama kaachiel gi jodongo mamoko koro miyo en puoch gi pak ne Ramogi TV to bende ne Ramogi Radio. Erokamano nya Fred amor kuom winjo feedback mowuok kuom jodongo mawacho kata ni chenro ni yaro tiend weche mathoth mokalo. Abodhi achiel kachiel nyaka e gwenge mag Kisumu mondo mwatudre kod John Riaga. John, machiegni chenro mar kaka wanene momori samoro mano komori e jumani? Erokamano Ruth, iena wach gi Kisungu ni nice to see you. Nice to see you too, machiegni. Erokamano amoso Fred, Edwin kod Nyaro Yoma kapok awacho mang'eny. Aparo ni Nyayoma show mane wan godo mokalo ne wawinjore wach gimoro ni wallet ni koa e pinje maoko to okelna wallet mano maya kondele. Kawe kamano Ruth, adwa mana wacho gima nomora e jumani. Nyocha bedo gi tudruok gi ng'eni wasebedo kwa gombaka ni wadwa ni mondo koro kaka wanagi wane kaka wanyalo duogo e kor gwenge mondo mi wagerre. Achiel kuom gigo ma watemo mondo mi watim en ni mondo jomanyalo mondo duoge puothewa mondo wabed jok manyalo timo gimiluongo ni pur gi ohala. Jumbe ariyo mokalo asebedo kabedo machiegni kod jowa matindo en joma hikgi pok oromo kata 30 to ayudo ka gidich e puodho nitiere mopidho kich kendo gigolo mor kich magiuso nitiere joma pidho matimo iluongo ni value chain mopogore opogore nitie jok matimo nyaka matunda giloso juice mar matunda nayudo moro marego njugu to iloso gine mar njugu miwire mkateni to nitie kaka gitime magitimonegi improvement to gitimo gi chenro moro miluongo ni Lake Hub mabende ni e gwengegi ma Kisumu to naneno komora nikech samoro waparo ni tich ni mana Nairobi kata e chuny boma ma Kisumu to wayudo ka jomatindo kotelnegi kod Lake Hub kech gima gitimo en ni gitimo infusion gimiluongo ni technology e gigo e pur gi ohala magitimo mondo mi gimoro amora ma ng'ato nyalo bedo ni dwaro ni mondo tim kaka ng'ama tin inyalo dhi e puodho tiloso giri moro ti improve gi technology kato koro kitere e chiro tiyudo kokelo ni lokruok maber. Aparo ni mano gima ber ma aneno ka timore aparo ni wanyalo improve. Erokamano. Erokamano ahinya Riaga kowuok Kisumu. Edwin, erokamano ahinya Fred, erokamano ahinya Roslyn kendo wadonjo twak achiel ok abi ketho kinde kata matin nikech aneno ka thuolo osedhi mang'eny. Mokwongo twakwa madwa ni wachak godo en limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Nyanza ka bende nyoro ne ogo tach e kaunti ma Homa Bay ma bende wayudo kacha ka nokelo paro mopogore opogore. Ok ang'eyo ni uno wuon kaka jowa mantiere kod lony mar arieya un wach ni nuneno nang'o. Abo chako kod Riaga kowuok e kaunti ma Kisumu limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza ahinya e kaunti ma Homa Bay. Erokamano Ruth, kawacho mapiyo en ni mokwongo diary mar president
en gima iloso kuom kinde malach, ok en gima ng'ato chiwo achiwa to wacho ni awinjo kadwa dhi lemo Homa Bay. Omiyo limbe mar William Ruto Homa Bay odiochieng' manyoro en gima ne ok obiro apoya, en gima nochan. To nochane gi lengo mane. Wasebet ka wawacho ka ni William Ruto kochako 5 years mare, en ng'at mang'iyo 2027. Nitiere mbaka mosebedo kagore kaluo, kaluwore gi performance mar ODM kod presidential candidate makoni gi kaka ne koro ok wayudo gima ne wageno ni wanyalo yudo ni. Tiende ni ji go mbaka koni gi koni, wasewinjo joluo ka go mbaka koni gi koni, ni to koro way forward en mane. To Ruth, ing'e ni Homa Bay County ema chunga kod ODM kata Raila Odinga iluongo ni to the man. Gin gionge ga kata madoa maka ji owuok ni ochiko kamoro achiel to kuno ema ji dhie duto. Omiyo yiero mane Ruto oyiero godo dhi lemo Homa Bay nok en gima nochana chana. To adwa wacho ni ang'eyo ni aseneno mbaka kigo koni gi koni kaluwore gi bedo ni gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jotelo mamoko ne ok oyuoro e bura ni. Nawinjo ka gichiwo reasons mopogore opogore, to mane ok ber ahinya paro ne mar Mheshimiwa Opondo Kaluma ni ne ok oyudo means. Aparo ni kata do ling'aling'a kaka jomoko ne noling' to do nenore mabet berberie nikech macha ok onyiso ranyisi maber. Gavana nowacho no dich Mombasa, mano nyalo winjore, inyalo seye lakini nyalo wacho ni ero no onge ne en Mombasa. Taparo ni jotendwa ma Homa Bay County no wito thuolo maduong' ahinya, no nego gibed kod William Ruto kech mokwongo ma e president for the next 5 years. Nitiere bende gimoro mabiro ni kiluoro telo to nitiere kaka bende ji ng'i, ji nyalo sei but kimiyo telo luoro to iyudo ka nitiere kaka in bende ji mi luoro. Ruth, ing'e ni ka wamanyo nyako an kod awach ni Fred, tiwinjo ni awinjo ni Fred ni e gwenge mag Jimo yo gweng'u kocha, to an bende ka chunya dwari to okaringi ni kawinjo ni Fred ni e gwenge ma Jimo taringa dhi apondo Kisumo, abiro machiegni kanyo mondo kiwacho gima awinjo ni nyalo bedo ni ok iwacho maler tadonjo tawacho ni ing'e ni Fred to wacho kama lakini adiera mantie en kama. Obiyo jotendwa nowito an opportunity mondo gibedi kanyo mondo gin bende gichiw pachgi e weche makamago. No aneno ka William Ruto noluor kod jotelo mamoko ma e gwenge mamoko mopogore gi Homa Bay. Gima ng'eyo en ni thoth joka gin joma koro dwani mondo ka ginyalo yudo lemo. Ok adar wacho ni gidenyo, but adwa wacho ni gin jok mang'iyo mbele. Gidwa ng'eyo ni to dhi chalo nade mbele ka dipo ni kaka piny chalo wayiere ka waduto ni samoro teko mar siasa mar Raila ni godo ok obi bedo godo 2027 kapod ongima, kapod Nyasaye okudho ne ngima. Omiyo jok ma oluore gidwa temo ng'iyo ne ni to kachop 2027 to wan pod watindo e siasa, opportunity mane ma wan godo nikech Ruto pod nitie, pod obiro chung'. Ere kaka wan to wanyalo bet kode. Mogik kawacho wachno en ni Ruto sani nie process mar loso sirikal mare. Omiyo odwa ng'iyo ni to chal nade, ere jok manyalo wuotho godo. Ang'e ni waziri ne waseyudo achiel miluongo ni Eliud Owalo, to positions pod ng'eny e sirikal. Opimo yamo, odwa winjo temperature mar kaluo ni kata obedo ni negigo kura komachielo, to an koro an e president. Temperature gi chal nade, bende anyalo wuotho kodgi koso pod igi wang' marom nade, koso ginyalo duogo chien ma giwach ni aisulu ma e president. Ere kaka nyalo tiyo kodgi mondo kodok Nairobi to bed piny samopango sirikal to nyalo wacho ni naneno ka gwenge makaluo chalo kama, we amigi anema kata tim anema mondo wapim anena kaka wechego nyalo bedo mbele kanyo. Omiyo atieko kawacho ni limbe mar William Ruto ne ok en gima obiro apoya, en gima nochan kendo en gima nigoyo godo siasa. Ka jo siasa jotendwa ok nyal somo weche kaka piny ringo magi tel ni oganda magi wach ni kae kama wadhiye to oganda biro dhi kendgi.
akiani be wawinjore maber jibo chako wacho ni jotelo lal wawinjore wano wadhi kedwa erokamano ka onge jasiasa matelo no wan koro wadhi kedwa erokamano nya John Riaga aneno ka wasitudore koda migosi Charles Odhiambo e yore mag tudruok manyasani machiegni Charles e chenro mar kaka wanene odiechieng' ma kawuono wadonje twak achiel momori kachiel kod limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza ahinya Homa Bay County ini nene nango Charles erokamano ahinya Ruth erokamano ahinya aneno ka iler kanyo mokalo gi ng'ato kod jawuoyigo kaachiel gi Riaga man Kisumu en kinde malach ahinya amor ka yudo thuolo mar go mbaka gi jopiny e chenro mar kaka wanene kawuono ni to aneno ka Ubado wacho ni an ndhiwa to kan ndhiwa ni e kor pap Ruth Sa osedhi ok adwa wacho mathoth ahinya to kaluwore gi kata momora kata moko mora jowadwa osewacho mang'eny mak mana ni gima koro yangore en ni sani koro iluongo ni rubber is meeting the road tielo koro romo gi ndara ing'e ni chien kacha kane wawacho inyalo paro kana wacho ni dwe mar 9 nengo modhi kumoro nono ji ne wacho ni samoro Charles go mbaka mana gima winjo Roslyn owacho no kama wadhi mbele ka odhi ridore ahinya to kaluwore gi bedo ni sirikal koro lando ni giwaro yuor mane giyuoro go jopiny e wi chudo makamago Edwin e weche jalony e weche mag omenda obiro lero ne jopiny gima ne wawacho chon tang' chon lodhi ajuoga winjo wach be ber malobo gi mit koro seche moko ji go mbaka kama to giwinja to e wi gimi wacho John Riaga ondime ni limbe mar ng'ato manie lemo mar jatend piny ok en gimo odhes kaka limbe mar ng'ato kaka Charles manyalo wuok to adhi limo Fred Ogweno kata adhi limo Japuonj Obala awuoka ta ora boya ni ng'enyra en gima ichano nikech weche kaka Margarita to kod mamoko mathoth to ng'amanyo luwo gima timore Homa Bay mokwongo ibiro neno ni to hema gi kombe gi kap makwar no ket sadi mano kende oromo to gini en gima no chan kose en gima no opore inyalo paro ni jatend piny no chopo kar saa 4 saa 2 okinyi ne pod ipango gik moko manyiso ni yie ok en gima nyocha ne olandi chon koro kamoro Ruth ka ibro ng'wono na gi jowinjowa nikech adwa wuoyo ka an gi opinion iluongo ni ka an gi pacha ang'eyo maber ni gavana ma Homa Bay Mheshimiwa Gladys Wanga nyong'isi wach limbe mar president Homa Bay chieng' ngeso saa 2 mar otieno to sama nong'ise to yudo ka ok en machiegni e county kata kamano ne aparo ni giwuoyo ang'e ni obiro lero koyudo thuolo gi jatend piny ma bende olere ma jatend piny ne ong'eyo mano limbe ni tiende ang'o tiende mokwongo en siasa ne jok ma oluoro migosi Ruto kaka president ne gidwa ng'iso jatelo niya bi wadwa ng'isi jopiny sani koro pachgi osechako lokore inyalo tiyo kodgi ok ibi neno wach moramora kata pek moramora mar ariyo ne en siasa ne migosi Ruto wuon odwa ng'iso oganda dhano ma jo Kenya to gi pinje ma oko gimiluongo ni optics an nyose yiera otemo timo gima wasungu luongo ni validating tende noseyiera kendo kora nyalo dhi kamoro amora e Kenya ka kendo jopiny onge koda gi wach to mar adek pek mar limbe ni en kuom jopiny giwegi gimiwinjo Riaga wacho ni jopiny giwegi nyaka koro kaw thuolo mondo mi gin bende giywa wigi ging'e ni to en nang'o wadwa chomo kama nade Ruth limbe ni adwa tieke gi wach achiel adwa tieke ni be nitie janam manose kuno tiyo gi pi nam nikech wat ne otho e nam kaeto gima wacho en gimiwinjo Riaga wacho no jotelo gin joma wuoyo seche moko koro wakawo kinde malach ka wago mbaka ewi wachni to jotelo giwegi lemo gi giwegi malo kucho to giwuoyo kendo ging'eyo chenro mag dongruok manyiwinjo migosi Ruto kwano kate
Kwan atamalo 70 gin ma devolved mitime county. Kamoro mage mbekni mane gigoyo kaluwore gi kaka ji dwa chiedho. Nikech duto kuom duto, jopiny te nyaka jo Homa Bay golo osuru madhi ne national government. Gin gi ratiro mar yudo konyruok gi pok koa e national government. Erokamano nya Charles, mano en Migosi Charles Odhiambo biro iri Fred. Limbe mar jatend piny Kenya gwenge mag Nyanza, jowete wa osewuoye malach matin. Kata kamano, kane wang'iyo kaka oganda network kata yore mag tudruok manyasani, yudo ka jomoko ne kwedo jotelo ma Homa Bay kuom koso chopo e limbe no, kagiwacho kacha ni en wuoth kata safar manyalo kawo dakika di kata pesa di mondo mi gichopi. Okang'eyo ni wach mar limbe ni inene namo mar jatend piny ka kwakete machuok mondo mwadhi ir Eric kapok watieko gi Roslyn. Ruth, we wach ni en ratiro mar jatend piny owacho William Ruto mondo otim limbe pachoka kamora mora e county mora mora manyalo dhiye. To mak mana ni limbe mage nyaka bed gi mipangilio. Ana wuon kaka jafwambo wawacho ni ne ane e pap. To limbe ni afwenye mana gi gokinyi ni William Ruto ntiere Homa Bay. Koro kato doko ni jotelo ne okobedo kaka Charles wacho no, to kamoro okonyal laumu jotelo gi. Namba 1 en ratiro bende mag jotelo gi mondo kik dhi. Mano be jopiny nyaka ng'i ni en ratiro margi mondo gi attend kata kik gidhi. Koro ginyalo dhi kagiamua bende ok ginyal dhi. Ng'ama nyalo ywayo gi thuon mondo tergi kuno onge. Bende ng'at mano ong'eyo to mana kaka Charles wacho ni governor wuon ne oyudo wach godhiambo ni ker kiny biro. Wang'eyo ni ker ndalo moko kancha ne na jalup ker kata jalup jatend piny owacho. Ne chien kacha no temo bedo gi ywaruok bende gi piny owacho kane wacho ni en ng'at ma pore apoya. Koro opore apoya to donje masamoro kata mana security arrangement ne bedo matek. Kaka security mare ne bedo organized. Ne gin gi ywaruok. To aparo ni gima kamae pod ok owuok e wiye. Pod jok ma otelo ne pod ok ong'eyo ni koro en ker. Kama ker dhiye kinde duto nyaka bed gi mpangilio. Kata mana ker Moi ndalo mane watindo, kane Moi biro kamoro, to kata mana skul ne ji ok dhi. Ndalo mane en gi mbi mathoth. Niyudo ka nyithindo oriede ndara. Koro ker sama biro to biro go office mar ker. Ntiere luor ma imiye kaka ker. Koro kubiro to ken ng'at ma upo mana ni kiny osedonjo. Nekech en jatend piny owacho. Koro maya paro ni nodwa timore gi chochni. To king'iyon to en ang'o mane omiyo ma obedo mapiyo katieko. Yande awacho kae kendo asewacho mokalo ni chieng' mane William Ruto chamo muma ni nochako paro yiero mabiro ma en 2027. Ok yiero masani. Koro kaka otemo ng'iyo nekech mae ne en limbe mar siasa, nekech en jatend siasa. William Ruto notemo tero message kata ote moro niya, kaluwore gi ombulu manogo, to ne ng'at mane gi piem godo wang'eyo ni mapek en Migosi Raila Odinga, notemo tero message ni anyalo dhi ir jopiny kata ka ionge. Ne waneno bang' yiero magana ma 2017 ne wan gi wach mar handshake. Tiwinjo ka William osewacho ni en obiro tiyo gi jopiny gi jotelo mora mora to wach mar handshake mano en gik moko dwar. Koro notemo oro message moro na nyalo dhi piny e ground kata ka Migosi Raila Odinga onge. To ong'eyo ni migosi jotelo mane oyier e Luo Nyanza gin jotend ODM. To ODM kaka political party kata gi jotelo gi ntiere jatendgi ma samoro nyaka ne gin wang'e briefing ka gipenjo ni wadhi koso kik wadhi. Omiyo ok wanyal laumo gi. Gima wang'iyo ni onego bed ni dongruok mabiro gi dhi konyo japiny. Nikech number 1 onego bed ni japiny ema wang'iyo kae. Koro king'iyo maendeleo mane okelo gi ok nyalo wito siasa kuom gi. Nikech sani gima William koro chako kaka jatend piny owacho en nong'iyo bang'i ong'iyo yiero. Koro gimoro amora manyalo konye yiero cha e gimo nyalo bedo ni otimo sani. Mak mana ni wabiro ng'iyo kaka omedo dhi. Nikech mana kaka jok motelo bende osewache ni notemo ng'iyo to ground chalo nade. Ochalo ng'ama pimo. Be anyalo dhi mondo ochak chungo joge owegi mantiere ground kok otiyo gi jotelo man kae. Koro kaka mano nodhi samoro ne ok odhi makare. Onego bed ni ka ker biro to winjruok gi tudruok bedo makare. Ma bende ntiere ka no penj gi ni to ere oboke kata mane gi ndiko ne mbunge makanyo na bedo invited. To kata ka ne nitie pod en ratiro mare. To gima duong' ma nyaka ng'i ni japiny ka dongruok gibiro konyo jopiny, jotelo ma wan godo gi ng'i ni ng'at mo benefit kata ng'at ma waketo mbele
en japiny ma gigi dhi konyo. En kaka wanene biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio kama wantiere wang'iyo twak kata limbe mane jatend piny Kenya otimo odiechieng' manyoro e gwenge mag Homa Bay. Aneno ka jowadwa golo pachgi to Edwin abokwayi mondo igole mana matin nono mondo mi Roslyn bedo yude thuolo mondo mi wadhi e twak mamoko nikech twak kawuono ng'eny mokalo. Wach ni inene nang'o to po nono kwanyalo riwore kod wach mane Fred wacho cha ni to jotelogi gintiere kod ratiro mar dhi kata mar ok dhi to bende ne orwakgi e limbeni to po nono korwakgi bende wanyalo kawo makosa wakete wigi ni ere gimomiyo nokudhi seche ma okudhino uloro ne jopiny gima ne jopiny nyalo yudo mayot kokalo e dhou ne jatelo koro ok nyal timore. Edwin erokamano Ruth. Mokwongo odong' juma achiel kende to watieko dweche ariyo chakre wae yiero. Awinjo ka buok ahinya kiwacho ni ma siasa kare siasa ni idwa goye marom nade nikech wase yiero wase donje e big podwan mane siasa. Koro mokwongo kalimbe ni ne en mar siasa to Kenya wan gi gimiluongo ni democracy. E siasa kae nitie joma nie government, nitie joma nie opposition. Ok ang'e gimomiyo chuno ni nyaka jotelo te nyaka ne dhi kanyo nikech ka en siasa die to siasa nigi kore ariyo, nitie kor opposition gi kor government. Mano mokwongo. To mar ariyo Ruto en sani en president mar ji te. Ok dang' wach ni koro en ni kodhi Homa Bay to nitie kaka nyaka timne nikech en president mar ji te mana ka Chalino wacho ni jo Homa Bay be chulo osuru. Dongruok manoyango ka gi dongruok ma ok nyaka wer moro kata miel moro mondo ka dongruok go bi gin gik ma gin ratiro mag jopiny. Omiyo an agombo mani siasa wani bende koro oyue matin. Wachake timo limbe mamoko mopogore gi mar siasa kata mag pimo ni piny chalo nade to kech piny uchumi mar Kenya sani asewacho ding'eny ni chalo jatuo. Giminyiso jatuo gi yath mimiyo jatuo gi kaka itimori e mbele jatuo sani nyaka koro bed gima konyo jatuo. Erokamano ahinya Edwin owuoro ahinya to siasa wani en siasa mane ma itieko ni to ji ochaka kendo. Roslyn kinyalo yiena kuom nus dakika kende limbe mar jatend piny Kenya ni. Aparo ni gima Edwin onego yie ni ya Kenya wanogo ga siasa 24/7 wachake chieng' mitieko no tichako goyo machielo. Koro ananeno limbe ni ka ang'iye maber aparo ni ji onego ng'e ng'ama William Ruto en. Wasebet kowacho ni en ng'ama hands-on. En ng'ama dono tim gike kakodwaro makata konyisi ni tim to luwo en owuon otimo. Ana buok ahinya ka ji wacho ni jowano ok odhi e bura mar William Ruto leaders mawuok Homa Bay. Tana do mana nyiso ni pinje molony abro nyiso piny kaka China ni wacho na achiel kuom democracies madongo. Ibo yudo ka President Xi Jinping kata kadhi kamoro to gik moko dhi makata ng'ama ng'eni entiere kanyo onge. Entiere to maisha dhi kama kawaida. Ka emibro yudo ka ker biro kamoro to gimora mora chung ndara jamo jitem tokni te ochung gimora mora chung nikech ker timang'owa biro ting'eni saa ma saa ugolo kutimo gima kamano nitiere kaka maendeleo madine watim dok chien. Kora paro ni jo abe kalony sani onego kikwangi ni ani ka ker biro kata ka mheshimiwa biro kata ka ng'at manade biro ni to koro kata biashara ncha nyaka chunga nikech koro ker biro. Aparo ni sani onego walony ne en ng'ama no bire kanisa diure kanisa kaka imbidhi ga kanisa tiek mari ka en gi bura diuru mondo winj gi mowachi kose tieko doge biashara ncha nikech sani koro siasa watieko sani wadoro maendeleo kapod wang'iyo ni Homa Bay en stronghold mar ODM koro ka ker biro to kwadhi koro mano kendo wane mwawuondore nikech ma sirikandwa osedonje sirikal en gigni abich gima nyalo mana tim en ni samo wacho cha to wapenje ni gini ni wacho ni dhi timo dake setime to ok ni wawachi ni koro nikech no kwagone kura koro kata jo ok otibang'o ok onego bi to mana kaka imbe ni se wacho ni ok ochuno ni nyaka wajumbe mawuok kanyo nyaka bie ang'owa e burano. Ten mana ni gima ber iluongo ni best practice leadership ber kaka ker biro kata ng'ama duong' ka biro kamano to ute ubet nikech nyaka uket pachu kamoro achiel ine ma intiere kanyo ine ming'e shida ma
jok mantiere kanyo ntiere god ine mingi gima sirikal onego tim ne jo Homa Bay ma koko timo to ine biro nyiso jopiny ni sirikal nonego tim achiel ariyo adek wan kane wabire bura mane kero bireno no wacho no bro tim achiel ariyo adek to kotimo koro an aparo ni kowadhi mbele wambe nyaka walony siasa ne wasegoyo wasetieko maendeleo ni wachulo ushuru mana kaka jopiny moko be timo omiyo gima itimo ne jo Central kata mitimo ne jo Rift Valley ema nyaka be jo Nyanza timang'owa onego timne nikech ji duto te chulo osuru kik wil jahera mar chenro ni obiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi FM kendo wantiere kod jowa kik wil bende ni osingo ni dwe manyien odok e gwenge mag Homa Bay bro bedo nango gibro yudo rueko kata invitation koso bro bedo nango apani Ruth gima bone go wache ni an gima no bwoga ni jok wajumbe jok manobiro manorwako ker ni ok gin jo Homa Bay ne gin jo Kisumu jo Siaya kora penjra niya to kara jo Homa Bay kata mane okoido lony naneno mana dal mase maneno kanyago wede wapenjre kata wawegi kaka wajumbe mawuok kuro leaders mawuok kuro ni to mane siasa mwadwa goyo koso wadwaro maendeleo nikech gima japiny dwaro sani ten maendeleo Ruth kiyiena gima ok wanyal wuondore ni mokwanya wuondore en ni Kenya nyocho barore dier ariyo e sama ne waa yiero ni koro ka Kenya nyocho barore dier ariyo en e wi ker mondo mi o reach out mano e gima ok ochuno nyaka wabed gi handshake mondo reach out ne jok mamoko ma samoro pod nigi hinyruok mar chuny ka nikech ok wanyal bedo ni Ruth ka wadhaw kodi kawuono to kinyisika sika ni ibiro lima nyaka ibed gi that gesture nikech kata samoro kibiro kata chiemo ok anyal tedo ni koro magi gin gik mantiere kane un gi sigu moro kata ok winjore to ok dibi kawuono taloso ni chiemo tichamo nitiere kaka ji kuong winjore maji bide koro gima nyaka wawinj ni ena jumbe adek dwe dhi rumo nyaka ncha wapogre e yiero to ne nitie pogruok mashap koro nyaka kata ok wabedo gi handshake to nyaka wabed gi that effort mar kelo piny Kenya together mondi mano gima ok wanyal wuondore kae to maendeleo luwo e yo makare erokamano ahinya Fred erokamano ahinya Riaga kantiere Kisumu kachiel kod Migosi Charles Odhiambo adwani mondo wang'ie weche mag mibadhi mabende sani koro wayudo ni ogo tach mokalo e county ma Siaya wayudo kata ni governor ma Siaya bende sani koro noketo kare chenro kata kweth makende mar neno ti ere kaka pesa ma ohingo siling milion 4 no gola kendo no chul ne ji mopogore opogore e seche ma koro no konego beni igole pesa kawuok e agulu mar county abo chako kod Riaga kantiere Kisumu ng'eyo ni wach mar mibadhi mogo tach Siaya county ni itinene nango koso iwache ango erokamano Ruth wach mibadhi ma Siaya ni en gima lit ahinya kendo en kuo mar wang' teko tiende ni kanoseyier governor manyien ma en Migosi James Orengo to officials kata jogo matiyo sirikal ma Siaya no kawo advantage ka ging'eni governor obiro manyien samoro ok ong'eyo ni systems ringo nango modhi mo withdraw 400 million ma gipogore apoga ng'ato in kawo ma kana neno vote head kaka do chiwe nikech naneno giko jumani ne wan kod jawach ewi EACC lo EACC Eric Ngumbi to no miyowa details mino kaka no pog pesa yodo ka almost 200,000 ng'ato kawo ni ma tuition ng'ato kawo 175,000 en kuo mar wang' teko tiende giwacho ni governor biro to kapoko biro pesa moro ni account kacha wakawe mondo wane kaka watime en gima lit ahinya to mar Siaya emane waneno gigi ang'eyo ni otimore kuonde mamoko ma samoro pok ofweny nyiso wuoro kata nyiso en gima onyiso wuoro tiende onyiso ni jotelo ma omi thuolo mondo mi otine jopiny gionge gi siso mar tiyo ne jopiny mano pesa madine sirikal manyien odonjo moyudo kama pesa no nyalo donje mondo kony godo jo Siaya kech Siaya ni chien kipime kata gi counties mamoko pile wanyiero ga e social media ka ni Siaya e county kende maonge kata roundabout tiende ni gigo onge gimoger Siaya malich ma pesa no ne nyalo tiyo ok ang'eyo ni 10 years
sirikal mar Amoth Rasanga ang'o mane gitimo malich ere gimomiyo ne jogege ringo to withdraw pesagi ka ging'eyo maber ni sirikal manyien biro to chik wacho ni ne ok oyienegi nitie moratorium manyocha oketi mawacho ni gige procurement kata chulo imprest ne pod ogone break matin. Namba 2 nikech ing'e ni SIaya nigi weche ariyo madongo dongo na mar ariyo en ICU manyocha oger to wayudo ni nitiere 72 million manyocha okaw moketi ni inyiewo godo gik moko mikete ICU to ka nodhi motim nonro to yud ni gik makamago onge tiende ni ng'ato no supply yamo to wacho ni magi gige mwadhi keto e ward mar ICU kendo gima ne lit ahinya Ruth en ni jogo mano winjo pek mondo mi jogo mano tamore facilitate kuone no gol kacha mokel ji manyien to ni gin ng'ama ni nyiso ni in dhi kacha to mae gima idhi timo koro wawuoye wi 400 billion to wawuoye wi 72 million ma jogo manyocha jopiny omiyo nafas mondo oti mondo ger godo Siaya okawa mo odhi olal godo kamano en wach malit kendo wan gi geno ni EACC nyalo dhi mbele gi wachni ma pesagi yud kaka inyalo duokgi mondo Siaya oyud kaka nyalo yudo ber kuomgi. Jona adwani mondo miatudra kod migosi Charles Odhiambo mulno wach mar Siaya ni kako nene kaeto bang'e no wabo winja neni to Elisha Odhiambo mabende MP Magema kaachiel kod Atandi to wacha ang'o kotenore kod wechegi. Migosi Charles machiegni e weche maga mibadhi kata inyalo wachni kuo mar wang' teko e kaunti ma Siaya inene nang'o? Ruth erokamano dakika achiel kende kapok adonjo e wach ma Siaya no be usebedo piny mugo kwano mung'iyo ni to dinyo jotelo manoyier gi ODM dhi e kanisa kata e nyasi mar migosi Ruto Homa Bay ang'o ma dikoro jopiny wacho gima dikoro jopiny wacho en ni useyudo gimudwaro to no Raila to oyudo gimodwaro koro sani useng'wano piendeu mano en mbaka makorigo sani ma jok madinyo dhi korigo emomiyo ni winjo kawacho ni jopiny bende nyaka koro penjre penjo mapek e chunygi e wach Siaya. Ruth, Siaya en mana gima wasungu luongo ni a tip of the iceberg en mana achiel kuomgi gigi no mang'eny kuonde mathoth en mana ni duol mar EACC kane beto nyaka koro tim nonro malong'o to kama neno ka fuok nitie Roslyn biro ng'isi Roslyn osebedo kaluwo weche mag loso chike e od bura kama fuok nitie en ni mopogore gi sirikal mamalo ma sama president wuok e telo to technocrats dong thothne e counties sama governor wuok to wuok gi ji mang'eny jok mane tiyo tije midewo koro ema kelo wach ji timo gik moko gi wang' teko nikech ong'e ni after all wan wawuok wadhi kamoro biro kuno ni mondo mi od bura mar Senate ong'i anena ka gitudore gi National Assembly to ere kaka inyalo los chike mamiyo technocrats jok matiyo manie lemo madongo dongo midewo ma ema keto e tim weche mapek mong'adi e county ere kaka ginyalo dong' e ofis sama telo lokore nikech nona to midhiero ni en midhiero mabiro betie kinde ka kinde mitimo yiero nikech chuny ma jomoko nigo ni wan we watim ang'o koro wayak wadhiyo nikech kinde onge aparo ni kanye kama tabu nitie to Siaya ni to en mana achiel kuom ging'eny timo matut en ni ji biro buok mokalo kaluwore gi gik mitimo to Ruth nikech aneno ka sama ya wang'a kiyiena hello Ruth wawinji maler kiyiena en kawuono en ndalo 6245 nyaka nachak tiyo e kambi mar Royal Media en higni 17 gi dweche 6 gi ndalo 3 to iwacho pile ni kama iluokori be ok ituoye to chal ni an aluokora matuo ma koth ochako goya kanyo matuo ma koro kendo achako aluokora ka koro atar machuno ni nyaka many kama nyalo tuoye aparo ni mae mabiro bedo thuolona mogik mar bedo e chenro mar kaka wanene kaka jalendo ponono ni uhero to unyalo luonga e lemo machielo koro sani to we koro wadhi pacho wadhi wapur kitungu
mondo wane kaka wanyalo keto chiemo e mesa ne oganda, ok ne wan kendwa, nikech higni 17 go nang'iyo kaka nyalo kete ne an kenda. Koro adwa kawo thuolo ni makende maduoko erokamano mathoth ahinya ne jowinjowa gi jonenowa mosebedo kodwa e kindeno duto te. Kapo ni nitie kama nanyone tie ng'ato, takwayo ng'uono. An awuon to onge ng'ata ng'ata mosenyono tienda madawach ni nawinjo lit ahinya machuno ni nyaka kwaya ng'uono. Akwayo nu hawe maber e thuolo mabiro nyime. Erokamano Nya Charles, kaka Radio Ramogi kachiel kod Ramogi TV wakwayo ni hawi maber kendo Nyasaye omed teloni e yore ni duto te ma ichako timo kod isetieko higni 17 kod dweche 6 kod ndalo 3 e wiye. Erokamano Nyasaye mondo mi omed gwedhi. Apani wabokaw yoyo matin ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar kaka wanene ka watudore kodi kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio. Kik idhi mabor kata matin. Seche mwakaw yoyo ni inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600 #kaka wanene. Sani gima onego watim en manyo Bihan. Wadhi? To, en ang'o momiyo ini konya? Nikech adwaro jaoda. Nice video. An naketo wembe matindo tindo e healthy. Mondo ng'ad lwet Bihan komulo. Onge wach. Adwa na tang'ni kaka johera bet ga mama ma ini ba winja lit to onge gimibo timo kata dichiel. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ni penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Kik bai.
Machiegni kendo chenren kaka wanene biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kod Ramogi Radio kendo wachopo e okang' machielo. Mor ni pod wantiere kodu kanyakla ne wantiere e mibadhi kata kuo mawang' teko manotimore e kaunti ma Siaya. Mabende jowete wa Charles kachiel kod Riaga wacho ni en mana matin, en mana molidha lidha. Kapo nono ni dhiel gini magol report kamili to moro wanyalo buok. Roslyn ukang'eyo ni wach mar mibadhi ma Siaya ni ini nyalo wache ang'o inene nang'o? Ruth anaparo ni gima otimre Siaya naparo ni kanye kaka onego wadhiyo nikech mibadhi ni okata ni Siaya kende. Sani kiluo counties gi mondine gik manyocho timre kata kane pok wadhi e yiero mang'eny notimore. Wasebet kowacho wach mar mibadhi ni kata sani ok en chieng' mokwongo mwasewuoyo wach mar mibadhi ma Siaya, mibadhi ma Homa Bay, mibadhi ma Kisumu. Nwasebede to an gima nobwoga niya ni yudo ni ntiere staff achiel ma Siaya mani nochul gine 748,000 notimo technical service. Akiani technical service notenang'o. Aya sechego iyudo ka ng'ato ichulo allowance odhi kanye nikech ndalogo ne ndalo yiero manyiso ni ndalogo sirikal noketo gimora mora ochung' gima ni ichulo ji ne salary kende. Koro in kidhi wacho no chuli allowance ma tuition, ochuli impressed, ochuli transport allowance, ni di kure nikech sechego kapa ni tim unless ni intiere medical kata ilongana mane wacho ga ni essential services to koro inyalo justify wacho ni essential services nadwa ni mondo chula. Lakini ma enena kuoma kata king'iyo tinena to ma ok mokwongo ma Siaya obedo gi mibadhi. Ndalo moko ne wandiko mane county assembly MCAs nodhi mane border to tero passport to go stamp to duogo to chul gi pesa. Inyalo paro ni mano be ne nitie ndalo mane be EACC ne manyo Siaya ni achiel ni. Koro anaparo ni gima Governor James Orengo tim en gima duong' kabisa nikech magi gik magisebet ka giwache Senate ni sama wantiere Senate ka wan watimo postmortem gik moko timore warito mondo bi onyiswa kosekethore. Koro gima be ni sani nyocho wuoyo nyocho loso chik sani koro duoge county koro implement chik nego. Koro aparo ni Siaya onego bed kaka example mar counties moko ni okinyal dhi titimo mibadhi kamano to dhi adhiya kamano. An kata sani aneno ni jok mano nying gi obedo mentioned gi dine waseneno kata konyisgi ni step aside mondo wane ka koro clean up moro nitiere mitimo Siaya makoro wamor godo na dieri mibadhi dhi rumo Siaya. Homa Bay kanineno kura ma 2017 pesa nolalo Homa Bay mane gitieko mana gi wang' office mar finance. Koro gini ok en ni mokwongo mwaneno gik matimre gi. Aparo ni sani kaka leaders osechako wuok ni koro mibadhi ni gidwa gorego. Gigorego mok giketo siasa e iye. Obed ni en ng'awa, obed ni en nyathi ng'a, obed ni en owadgi ng'a nyamin ng'a. Waluong gi oko mondo wache ni mato utimo marach nyaka udhi mondo ang'owa uchul kama. Aparo ni mane mabro konyo counties wa. Erokamano ahinya. Igeni kamochopo ma iwang' office mondo bi wawit evidence. Igeni mano ken wach mayot kata matin. Tiende ni gima ni nyalo yud kanyo ne gima ni nyalo yiego piny. Fred, okang'e ni wach ni wach ang'o kwanyalo kete mana machuok nono ka twaduogi ira Ruth yena kapok awacho e wach ni to awach gimoro matin e wi owadwa Charles Odhiambo kaluwore gi report momiyo wasani oriti mogoyonwa. Wawach gimoro achiel nikech en senior member mar panel mar kaka wanene. Achako winjo Charles higni mathoth mokalo kendo kapod an e school ma kacha kadhi e school mar tiegruok to nawinjo Charles ahinya kendo en achiel kuom jok mano inspire ma kora chopo kama intiere ni kata doko ni samoro podo kawachone. Koro Charles ose inspire talents mang'eny kendo adwa miyo Charles puoch gi pak mathoth. Bang'e kachako biro e Ramogi political analysis 2016 Charles nomiyo thuolo kendo no inspire wa mang'eny maka kendo achako warumo kode e panel ni. Tadwaro wacho ni Charles ne en ng'at ma kane wagogo mbaka kaka wanene ka to kata doko ni en senior to okinyal ng'eyo kendo ojiwo joma ya piny omiyo thuolo kata kiwinjo kogo mbaka to donjo e agenda ma ok winji ko attack nyawadgi odonjo e agenda kendo donjo e gimi wacho no. Koro Charles is a legend samoro en wuon ok onyal ng'eyo.
Charles is a legend, ok Ramogi ka kende to kata mana Luo. Programs mang'eny mokelo momiyo Ramogi ochopo kama entiere to Luowa kendo gi jogo mabendo somo lendo bang'e ochopo kama ogike. Omiyo adwa goyo ne Charles erokamano kendo akwayo ne hawi maber kamoro amora modhiye. Kodhi doe kor gwengi gigo modhi timo, Nyasaye okonye kendo ong'e ni en a legend, en a source of inspiration to many young people. Kaluo mangima to gi Kenya mangima. Apa ni kapok idonjo Siaya, ang'eni Edwin bende ntiere gi wach madoher mondo mi owach kotenore kod oriti ma Charles Ogonwa. Roslyn bende ang'eni be ntiere gi wach to ok wadhi yudo forum moro mar gone oriti mana ka Edwin mana matin nono. Erokamano ahinya Ruth. Ambe akawo thuolo mar kwayo ne Charlie hawi maber kaka modhiye nikech gima ng'eny ni Charlie ok dhi mabor. Pod wabu matudore. Charlie pod wanatudore kod mang'eny. To gi gima osetimo, gi chenro ma oseketo, gi tich mosetiyo. En tich ma onego mi puoch kod pak. Omiyo gima ng'eyo ni ok odhi mabor. Pod watudore. Roslyn? An be ka kao kama wacho na ing'eni wacho ga ni sasa ma ng'ato osongo kama chielo to wacho mana ni oyao kama chielo mondo ng'ama chielo be odonje. To an gima wacho ni ndalo masebete gi Charles ni aparo na selana lot kana biro dholuo ne tek ahinya. Ta paro ni sama na winjo ka giwuoyo to opuonja kabisa kendo aparo ni tie gik mang'eny mang'eyo magite to kata dholuo kende. Aparo ni magi joma nosebedo chon mong'iyo kata wach mar chik, ne en ng'ama ne nie bunge, ne en ng'ama osekadha gine mang'eny, news mang'eny. Omiyo kancha bet kata kode panel tawinjo na dieri an be atemo nikech ka nyalo bet gi ng'at machal kaka Charles to katie koten mana ni kako wacho ni igni 17 ok yot to ka otayo adieri fwambo kama ochopo kanyo kendo wuok gi wiye koting'o malo. Aparo ni ji mang'eny mosepuodho mokelo makata wan kor wang'iyo kuome wamora mora nikech wacho ni kowewa to wewa ka en pik mare. Okowewa mado wache ni Charles ndalo mane ntiere media kanen kama en mana ng'ama onyiso otayowa kore Luo Nyanza mana kaka wache owuok ka en legend. Awiyo ok nyal wil kod John Riaga kantiere kaunti ma Kisumu ma bende otiyo kod Charles e diere mamoko ka Riaga in bende mi thuolo matin igone Charles oriti nus dakika kiyie. Ya wach kuom nus dakika ka chako tija mar fwambo gi keyo higa mar 2005 to nachako station mar Ramogi kinyalo paro kaka news reporter e gwenge gi ma Kisumu to ndalo ko pani Charles ne jatenda e weche mag news ka achiel kod Agao Patrobas ka Mama Elizabeth mane head of Ramogi. Wasetiyo gi Charles kuom kinde mang'eny mana kaka jomoko osewacho an bende osemako lweta kuonde mathoth osetaya maber ahinya kata bang' kana sewuok Ramogi wadong' kapod wago mbaka kendo en ng'at ma watudore godo machiegni ahinya. Ang'eyo mana kaka Edwin owacho ni ok odhi mabor, pod wan kode, pod wabro goyo mbaka. To mana kaka nyar Katwenga owacho kanyo ing'eni ka ng'ato owuok kamachielo to weyo nafas. Ang'eyo ni nafas moweyo no kaka Ramogi wabro go mbaka. Erokamano ahinya Riaga. Uyiena mondo miamba wach mana nus dakika. Mana kuyiena, kokuyiena to wadhi nyime. Erokamano ahinya mana kaka jowetena osewacho. An bende akawo thuolo ni mar duoko ne Charles erokamano kuom tich maber mosetiyo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. En achiel kuom jogo manoketo mise motegno e Ramogi Radio. An kaka Ruth ntiere gik mang'eny mopuonja mapani noketo momoko kuoma kabisa. Number 1, keep on keeping on. Kata tek samoro okigomb kata dhi tich, samoro iwinjo ka gik moko hewi to wacho ni Ruth keep on keeping on. Tiende ni nyaka idhi kaachiel kod tich matek kinda gi sinani. Kato bende tiende gimoro mano wacho ga ni kiamua ni timo gimoro to time maber nono to kikitime. Omiyan bende daher mondo mianyis jogo maneno chenro ni kata mawinjo chenro ni achiel kuom puonj manaye godo ni kitimo gimoro to time maber to king'eno kidhi time maber to wiri godo. Mago gin moko kuom puonj manaye godo kuom Charles. Opuonja mang'eny mokalo ma bende kwachako wesa ni ok anyal wuoye mwatieki. Onego Charles bed ka Charles no nego kelno kae wang'ade kuon moro lakini onge wach waboloso dichieng' machielo.
wadoge twak kapok wawuok e reru. Wantiere e mibadhi mogo tachego mansia. Ni wantiere ri friend. Wawach machuok ne jowetega osewacho onge tiende no wachni. Mae en mana ranyisi kuom gigo matimore. Wasewuoyo weche mag mibadhi. Kendo Ruth kawuono ka wadwa pango jo mibadhi pacho ka kasto wawach ni mondo wagogi gi kite kendo waneggi. To onge ng'ama nyalo dong' kochung'. Kata mana jok madhi mako gigi. Wang'eyo nyaka gik matimore nyaka ka EACC. Nyaka jok madhi mako gi. Wan kama tut momiyo wadwaro nonruok. Nitiere gima nodonjo e Kenya kae ma iluongo gi dho ngere ni the culture of primitive accumulation. Ng'ato nigi tich kendo nwang'o sara kendo ichule. To ng'ani dwaro gero ot ma samoro okia kata mana rooms ni ode ka nigi rooms adi. Koro iyudo ka jok makwalo omenda gi gin jok ma already gin go. To nitiere samoro jaduong' mane gweng' magombo ni nyathine onwang'e kata mana yuecho e county kanyo. Kikalo to nyisi ni Edwin nwang' na kata mana yuecho kende. Tiyudo ka jogi gin jok ma already nigi. Koro nyaka wa change our mindset. Nito mwandu mathoth mwadwaro gi mikwalo kuom jopiny gi. Bende gikonyo. Nitiere wach achiel kende ma nanwang'o kuom Pope ndalo mane Pope obiro ka mano jatenda din mar Catholic. Nowacho ni jomibadhi ok nong'e kwe. Koro ka wanyalo ng'e adier king'iyo kaka gigi rumo. To jomibadhi gi gik magikwalo gi te nyaka kor gwenge omenda monego bed ni konyo jotuo seche ma yedhe onge osiptal, seche ma nyithindo some tie yien, magi gin pesa monego bed ni konyo ji ogweng' e kor gweng' nekech dhier nitie. Tido ka jogi chamo omenda makama. To kaka timore e county bende kaka timore malo. Report moro nyocha nowuok ni Ker Uhuru Kenyatta kancha pok nowuok e ofis. Sirkal mare nyocha ne tiyo gi milion maloyo 4 odiochieng' kodiochieng' kuom thuolo manyalo romo higa achiel. Koro gima timore e Siaya county mane governor margi James Orengo timone. Wagombo ni bende counties mamoko kaka Homa Bay bende wang'eyo gigo madhi mbele. Counties mag Migori gi counties mamoko bende wuogi e lela mondo mi gin bende gitime apedha machalo kamae. Nyalo biro geng'o kuo madhi mbele mondo mi kik wane ni gik makamagi ok odhi nyime nikech magi gin pesa jopiny monego bed ni konyo jopiny. To maduong' moloyo nyaka wabed gi conversation, nyaka wachak wuoyo, nyaka wachak go mbaka kuonde ma ji nie gweng'. Ni to omenda mathoth ma ji nigodo to bende king'iyo kamoro kama iike ng'ato to be iyudo ka giweya gigi ma samoro kama iike ng'ato tin. Koro culture mar primitive accumulation. Ng'ato dwa bedo gi geche 10 ma samoro ok onyal riembo te. Ng'ato dwa bedo gi ute makata room moro kia kuma nitie. Tinyalo mana nindo e room achiel. Koro matin ma in godo ma Nyasaye gwedhi kitie county mondo konyi modong' madhi mag jopiny we mondo kon jopiny. Devolution ne ok obiro ne jodonga ich. Devolution no biro mondo kon jopiny, no obiro mondo konyi. Ka Nyasaye ogwedhi nwang'o tich e county, tijno kony godo jopiny. Mari matin mimi mondo romi. Mari matin mondo romi. Ma bende ni wach ma waketo ga ema ina dier koso. Roslyn, iwacho ni ng'ato nigi udi mokia kata rooms gi. Rooms ng'eny motamo wang'i nikech koro ing'eni sama in gi mwandu mang'eny to kata in lost kata nindo kinya nindo nikech sama nindo tipenjri ni to ng'ama biro kwala to ng'ama ok bi kwala. Wabo yudo thuolo bang'e matin wang'e ni to jowa wacho nang'o kokalo yor SMS 336 Roslyn kani wacha ko chendo nini wacho ni e ndalo mabiro nengo petrol dhi malo saidi moingo kaka osebedo nengo mauta osebedo kadhi malo kata nengo mar dak, cost of living. Okang'eyo ni wachni kaka oganda jo Kenya wanyalo ikore e yo machal nade kata odhi malo e yo machalo nade. Osebedo matek mokalo ne oganda nikech in mani chako kod wachni mabo chako kod kapok adhi Kisumu Iroriaga. Abro gine ting'eni kochopo kar wach mar omenda ni ting'eni Edwin e daktari mare koro abro dhiro ne. To gima nomiya wacho man nikech ni neno ka Ker William Ruto kanjo kawo loch. To achiel kuom gik manowacho no bro golo gimiluongo ni subsidy. Nikech subsidy ni ema nche wang'iyo godo makata mar mafuta ni keto. Koro nyochi neno kaka nche gi Oland bei mar mafuta to ne giwacho ni gigolo subsidy mar petrol. Lakini mane odong' mar diesel to gi mar kerosene to ne ging'ado mana nus nok gigolo. Manyiso ni sani ka gilando bei ma wang'ni mabiro ga tarik 14 kata tarik 15 to bro magi EPRA to koro wang'ni koro dhi bedo ang'owa dhi malo.
Gima jopiny onego ng'eni ni kama wantiere sani kata ni neno kata London kuma nche Queen othoe nyocha, recession biro higa mabiro. Koro ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni to wan wabro timre nade, kama maisha koro chopeni. Wan gi vita matimre Ukraine kuma mafuta wuoke. Wan tiere gi bei madhi malo. Kaka neno uchumi wa budget wa kama nitiere, wan gi commitments mane omiwa gi IMF, wan gi commitments mag World Bank. Kata kadhi mbele kaka kajiero koro morni wasea e siasa. Ka kiridre wach mafuta, nyaka gingi mbele ka ni sirikal be dhi ng'ado tije. Ng'eny ji bro tije dhi rumo ne ji. Sani gima sirikal ok nyal mana timo ni pesa michulo ng'ate mok ginyal ng'ado nikech chik moketo ok inyal duoko pesa ng'ato piny. But kama koro wachope nyaka koro watwere motegno nikech kama wantiere uchumi wani kama rach kabisa. Koro ka wadhi mbele to nyaka wang'i mana kaka ne wacho bech mafuta, tingeni mafuta kodhi malo, stima dhi malo. Stima kodhi malo, gas dhi malo. Koro ken gimoro achiel kidhi e supermarket nyiewo mo midwa tedo godo. Kanyo chi nyiewo 1,000, sani ikri bro nyiewo 2,000. Kanyo ma wadhi mbele. Kaka sani sirikal temo ng'iyo gik monyalo ng'ado. Ni neno ka Migosi William Ruto kancho wuoyo gi wajumbe wik mano kadho koyawo bunge. No wacho ni odwa ni mondo gikel supplementary budget to gidwa ng'ado budget mano kadcha gi 300 billion. Manyiso ni tie kuonde mane peso kete manyaka dhi gol. Koro ka wadhi mbele mane kama jo Kenya ng'eni wabro yudore. Manyiso ni odhi medo ridore moingo kaka ridore sane. Edwin nikech ne milonye weche mag pesa kachiel kod weche mag uchumi hapa ni makoro ogwalo lute pige. Makoro to kendo pi mok liet. Pima mor ma temperature ne ber. Koro erokamano Nyaruth. Hapa ni mokwongo wiyo wil kode wach siaya ni. Siaya mula ne. Mibadhi mar siaya ni. Watige airtime no. Wach siaya nikech mokwongo juma mokalo rengo governor nowacho ni nyaka yedhe manokelo machiegni. Pani pok otiyo kata dwe achiel be nokwal. Oter en owuon owacho ka en liel ni kata yedhe manyocha tero ga be wayudo ni kare notera to chako golo ter kamoro. Miyo mano gima en wach malit ka koro ng'ato kwalo nyaka yedhe ma onego mi jotuo. En mibadhi ma odhi mokalo kamonego kaminyalo wachi. To gima ng'eyo ni devolution okelo pesa mang'eny e gwenge kendo kuo mantiere devolution pek ahinya e counties. Ndalo moko nadhi e school to mama wapenja ni to isomo mang'eny manade to wuod ng'ane cha nyocha donjo e county en gigni adek kendo to ne ot mosegero to ne gik motimo. Koro giwuoro ni tang'o ma in kar itiyo kanye nikech ng'ama nyocha donjo e county en koro ng'ama olokra gimoro nono. Miyo kuma dhi e county no en gima nyaka gorwago kendo ranyisi ma orengo golo no en ranyisi maber. To kata kamano Orengo, Sakaja, Irungu Kang'ata, Kihika, mago joma ne gin senators e counties makoro gin e governors. Okang'e ni be gin gi ratiro kata pek mane mar wacho ni kore ka gia wangi oyepo e kama gisebet ka gi oversight nikech apani tij senator en tij oversight. Onego bed ni sirikand rasanga mane gik moko timore marach. Orengo ne en senator ma kanyo gima tije manotiyo ga. Omiyo kanyo imbe jopiny bro penje bang'e ni to gigi kore kineno gi koso magi gik mane timore kata chon mane in senator. To mano bende we pek ne youth leader Oburu Oginga ni koro mae tich. Koro senator nyaka ng'e ni governor tiyo nang'o to omenda tiyo nang'o e county. Kadbuge wach mar pek mar ngima to gi nengo mar modhi mag nyamburko mang'e ni pod dhi medore ni. Mana kaka Roslyn owacho ni kanyo chogol subsidy to kotieke sani pod wan gi subsidy mar $20 lita ka lita mar diesel. Kochako gole mochako ng'i nengo manyien tapani pek mar dhi neno moingo kaka wanene sani. Penjo maduong' monego bed ni jopiny sani penjore ni kwang'iyo modhi gi sani to wachulo $5 lita ka lita mar subsidy. Iluonge ni Petroleum Development Levy. Nochake dwe mar 7 higa mar 2020. Pesa ne kiko kwan ne to dwe ka dwe en gimoro ochomo $2 billion. Koro ka subsidy osegol oonge to jopiny pod golo $5 lita ka lita mar diesel gi petrol mana mar subsidy. Koro pesa ne kare ento odhi ka. Mana pani penjo ma jotendwa gi oganda manyalo penjo kata anera se penje to ji onego penjre ni to kare
ke chungisi no gol subsidy to pode chulo ne subsidy kare pesa ni eno dhi kanye tingeni nengo mar modhi gi kako medore ni nengo mar wuotho medore ngiso ni mondo gol mzigo molos kai kata mwandu molos ka nyaka ka nengo medore koro kidhi e duka iyudo ka nyaka nengo mar mwandu be nyaka medore sani stima atamala paga beach moro mane ker machon Uhuru Kenyatta nomiyowa en jamoride sani onge nikech nengo mar stima omedore nengo mar modhi omedore diesel ni tiyo go generating stima iluongo ni thermal koro thermal ni kosedhi malo nikech oro bende nitiere dams ga ne piny mago te koro medore nengo mag ngima oidha ahinya nikech nengo mag mafuta to okang'e ni wabro chomo kanye kaka oganda nikech kakoro sani ngaji mondo kwako piny to fertilizer bane no kore kigolo subsidy odok korka fertilizer pod wane akiri kiki moro ma nyaka wabed piny ma kwewiwa mondo ka wane ni to wuodhi ni wachako na erokamano ahinya adwa ni mondo mi akawe thuolo ni mondo mi arwak johera mar chenro ni mabende watudore godo kokale radio Ramogi mabende ne wamiyo yueyo matin akaw thuolo ni mar rwako kendo machiegni chenro mar kaka wanene kabiro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV kod Ramogi Radio inyalo tudori kodwa kokale yor SMS namba mar SMS en 236000 Fred kotenore kod weche mag nengo mag petrol kachiel kod mauta kod mar ngima kaka medo ridore ni won ere kaka inene e chenro mar kaka wanene okapar ni dine bed ni sirikal mar kata Azimio njene ka otelo ni gik moko ne dhi bedo mopogore mapiyo kamano nikech mae en gima pek mar gima en gima nchane ochakore kata ka nchane wachomo yiero ma ni neno ka bech mogo nyocha ni malo ma kata ne gitemo chiwo 7 billion ni mondo mi ne ka mogo dok to mogo no rumo ma jomoko oko nene kata mana iduka koro miyo pek mar gima en gima nchane ochakore son ka temo ng'iyo mbui dakika matin mokalo ta ang'iyo kendo ayudo ni universities bende e thuolo machuok ni Orlando ni gidhi medo fees ma nyithindo biro chule mbalariany ma pacho kae kendo gi propose 300% increment mano wach makoka donjo sani koro nyisi ni pek mar ngima en gima dhi mbele ncha wase wuoye wi wechegi kuonde ma kamoro ne piny owacho nyalo konyo mondo mione ni pek mar ngima ni en gik modok chien ma samoro kanyal doke ne wawuoye weche ma chalo kaka neno ni restructure debts kata gope ma piny owacho chulo mondo mi omenda mathoth madhi e gope duok piny mondo ging'i kaka inyalo duok gima chielo en wach mar mibadhi pod ok owinjo ka jatend piny owacho owuoye motegno weche mag mibadhi nikech king'iyo ni kata mana weche ma owache Siaya ka king'iyo ni Siaya county kende milion 400 kuom thuolo matin no dhi kende pesa ni ne nyalo duoko pek mar ngima piny pesa ni en pesa ma kamano county achiel ne nyalo duoko pek mar ngima piny Ruth sama wawuoye ni king'iyo oboke ma kawuono wacho ni piny owacho mar William Ruto dhi bedo koda jotelo mathoth ma piny owacho mamalo ma king'iyo jogoro mongirore tichaki medo jalop jotend migepe oboke ma kawuono wacho ni gidhi bedo 71 mano kiweyo jotend migepe mae wacho ni piny owacho ma Kenya e budget margi dhi medore gi milion 300 madhi 300 gi wiye iga ka iga koro seche ma piny medo bedo matek to samane waparo ni samoro piny owacho ni dhi lose government kata piny owacho man piny mondo mi kaka katiba ok wuo kuom CSS gi ineno matini katiba ng'en piny owacho nyalo dhi mbele ka waonge gi jalop jotend migao makro chuogi gi to kombe gi king'iyo gi samo chuogi gi kamano gibiro gi geche mag office gibiro gi jorit seche ma kombe gibiro jogi osiko dhi oko e benchmarking ka gidhi e traveling oko ma bende gik ma gibench samoro ni gidhi mana neno kaka itedo wabunge magwa wuo kaka idhi tedo nyocha na wacho ka eni king'iyo governors kende magwa makaluo kaka governor kende donje kor gweng en geche 10 to magi jok manyocha ne yora tho ka nyono gode kod aore ka nyocha manyo mbulu kuom jopiny kanche ne gisero sani governor nigi security malich koro magi gin wastage ka wanyalo ng'ado wastage gi ket ka nyocha governor dhi e liel to jopiny magoye gi kite onge sani tak momiyo koro oluoro jogi sani koro ok onyal yoro tho kaka ncho yoro gokinyi gi gambut mancho rwako koro en nyasaye dakika matin koro kwanyalo dino wastage gi kwanyalo dino nyamburko mamodho mo
ma lokro gi dongo gi mamodho mo momi jotend piny owacho matiyo godo we motoked mar ker macha to koro kineno to Nyasaye obire piny macha lich to 14 bokalo pikipiki no pikipiki kende 14 koka mtokni dwa luwe to koka gi jok moginene koro iyudo ka wawuoyo kata ker gi jok motelo ne piny wuoyo gi dhok giwuoyo gi konchiel to wuok e dhoge komachielo koro iyudo ka ng'ama nigi piny en ma japiny koro samoro amora miwinjo ka jogi wacho ni wabiro duogo nengo piny jogo kia kaka ngima ntiere ing'e ni gi kanyo no ema koro adwa ni mondo mi anbeda kawe thuolo ni mondo mi walerane kata wanyisa oganda kata jotendwa ni ere gima wa expect kuom gi e telo masani koro donjo ni ngima tek ne jopiny duto te iwacho kata Fred ni nyocha ne gi yoro tho ka gi dogode sani ok ginyal yoro tho mana nus dakika ote ne jotendwa masani koro donjo tich ngima tek ne jite ahinya wana wan jo Kenya mapiny gima tekno wate ang'o madinyis serikande wa mag counties makoro donjo tich mana kuom nus dakika wangi gima nyalo wacho ni mondo wangi priority mag jopiny jotelo nyalo kao interest gi kuom sani wane okang matek kaka jiter chul school fees gi onge gima kaka nyalo chiemo gingi interest mar jopiny mondi gibiro bedo judged kata jopiny biro ng'iyo ni to gitiyo maber machalo nade kaka giduoko ngima mar piny gima nyalo wacho ni ka in office mora mora ma intiere ma Nyasaye okonyi intiere ng'i kaka jopiny nyalo yudo konyruok wastage ma wawacho ka ok ochuno ni nyaka ibed gi kode 10 tinyalo kawo 2 nikech en sami wacho ni koro itweyo kanda nikech jopiny osetweyo makoro jopiny osetweyo kanda makoro nungo gi chot nungo gi chot kata kama koro gichak gisoye ginene kendo hukcha koro rumo gisetweyo ma gidong koro miyo wangi to gimachielo ma benda wach ne jopiny bende ni kik wagen kuom josiasa ahinya jogi kwa geno kuom gito wadhi gen kuom Nyasachi to gitich ni matek josiasa chalre hero kama na nya josiasa chalre to waketo gi ka mondo migi konywa Fred Roslyn ne jotendwa masani koro donje limo mopogore aboketo maino e counties wa county ma Siaya waneno ka tich osechako kendo chako matek mokalo ka itimo nonro kotenore kod weche mag mibadhi counties wa mamoko Homa Bay Kisumu Migori to kapok abiro eri Roslyn napani watuje kod Riaga mana matino no kotenore kod nengo mamalo mar dak makoro waneno kata pod warito neno e ndalo mabiro Riaga machiegni kendo ni lalnwa ero kamano aparo ne nitiere ng'ikruok matin e tudruok gima nyalo wacho ng'eyo ni kama Edwin nitie gi Rose gi jomoko go weche gi giwinjo matut moloyo matin but adwa wacho ni inflation makoro wawuoye ni ranyisi mayot mogik en ni ka ochiwo kuom ranyisi igni 5 mokalo kadi kao selling 1,000 mi donjo go de supermarket to ne in ng'at ma ikowa jotich mane supermarket konyi biro troli nikech kika pek mo kinyanyalo sani kidonjo kod pesa de supermarket to gigo kata bag na mawuotho godo matinge laptop ni asosa iye kanyo madhi godo nyiso ni teko mar pesa odok piny to katieke wi wach ni Ruth en ni adiera mantie en ni siasa noserumo kendo wang'eyo ni President William Ruto nodonje telo kochiwo promises madongo machiel kuom gi kendo mano mi aparo ni jogo ne kura mang'eny ahinya en ni nengo mar ngima no dhi duoko piny aparo ni kosedonjo kata gima koro chando wiyo oyudo ka nitie pogruok e kind gombo ne kaka president ni nengo dog piny gi reality manitie kech reality manitie en ni ngima nengo mar ngima sani oidho ma ok en gima nyalo duoko piny ni chunge wi mtoka te wacho ni nitarudisha chini ok en tiende ni koro ntiere gige policy manyaka wachi nyaka tim nonro nyaka tim gige inflation nyaka ng'i nade weche mag subsidy omiyo aparo ni dobedo ng'at ma president ma serious to noketo joge piny to gibet piny ang'eyo ni samoro ma itimore ting'eni japiny manogo kura kinyise ni nengo gi madhi dok piny mang'eny go kodwa winjo wawinjo endo ni nengo mauta dhi medore mbele kacha kendo odhi medo ridore matin koro an akwayo mana ni kamoro amora ma entie gi technocrats mage mondo gine ni en ang'o minyalo tim ang'o minyalo gol koni tigolo koni mondo mi ja Kenya manogo kura oyude mondo ngima ofuong're matin mondo ji odag e yo makare
Erokamano ahinya Riaga. Roslyn aduogo iri kama ne watene gi kidicha. Ne wang'iyo kacha ni kata odoko ni nobedo kaka obet, ngima nyaka dhi nyime. Kata odoko ni samoro ng'ati mani dwa nodonje telo kodonjo, ngima nyaka dhi nyime. To kotek, to otek ne ji te. Omiyo wakawo thuolo ni bende kaka wanene mondo mi waore ote ne jotendwa mane counties mopogore opogore. Nalero kacha ni Siaya waseneno kochako tich. Ne counties mamoko ang'o ma wa expect kuomgi kata ang'o monego bed ni gitimo mondo mi nengo mar ngima obedie maberbere ne jopiny Rosie. Katiba mane wayudo mar 2010 ni kantiere gima duong' mane jo Kenya oyude katiba ni devolution to podi pok waketo devolution kama ne onego bede nikech kadi koro sani ni counties go tengre maber kaka ne chiko wacho be kata ng'ama ne ng'iyo kuma duong' mar ker ni onge nikech anan gi kerna e county kuchocho masama dwa neno tawuotho tadire tanene tayudo gima dwaro nikech ker mantiere malo no ji adi mabro nene kata kuom jo Kenya manogone kura matin malich mabro nene taparo ni mae momiyo governors ma wantiere godo nyaka lok gino mondo nyis jopiny koro wane ker ma untiere godo ka ndalo moko ne wadhi e county ma Tana River ne wabuok malich kantiere joma ne ntiere kuro makata gine dhok gi onge chik jikiagi to sirikal mane gineno mokwongo en governor mano yier kuro 2013 bendera mane gineno mokwongo en mar governor no makoro mane giwacho ni karabe wan jo Kenya kora paro ni mane maka koro governors wong'iyo kata leaders wa mayiero wajumbe mayiero gi mokwongo nego ging'e niya waket gimilongo ni servant leadership oyieri nikech jopiny chik ma power ma intiere godo no jopiny odonate ni koro sama intiere mitimo gino no mokwongo biwacho ni atime ne an kijumla kosa time ne jopiny ka in governor midonjo devolution obiro gi gik mokariyo devolving power gi resources manyiso no omenda koro ng'i maber pesa miyudo ni sama iyude no tikete kuonde mage kuonde ma ji hinyore kabisa en osiptal kuonde ma ji dake en gi skunde koro ng'i mano maber nikech onge kama dongruok nyalo bete matuo osiptende onge yath dakteche onge gin kuonde mabor ma ng'ato ok nyal dhi kuonde go ok nyal dongo mar ariyo ka skunde onge literacy mar kanyo onge jok ma bro bedo mang'o ma olony manyalo konyo county manitiere mar adek nyaka ing'e ni kuonde ma ji odake chal nade ka koro ng'ato odak kama choni mane toke kanyo i expose nikech kata health ne chal nade ka gin jok ma kuonde mipithe mag agriculture ni maber to nderni chal nade kaka wan jo Nyanza nam e gima wachako go mokwongo samidhi lupe namno ndara no chal nade ma samise lupe no rech miyudo no inyalo tere nade mondo iuse kineno ji mang'eny biro gi coolers mabiro nyiewo rech kendo ginyiewo gi bei mayot kibiro Nairobi ka rech moa Migingo moa kuchocho kibiro nyiewo ka okinya kata nyiewo bei ni malo maonge to kuchocho to dhi nyiewo gi pesa matin kabisa koro miyo governor kanitiere gi MCA moyiero go gi MPs nyaka ging'e ni priority ka en Siaya ang'o maonge go sani Siaya wawuoye wach osiptende ang'o ma priority mokwongo manyalo timo ka en Homa Bay ang'o manyalo timo ne jo Homa Bay ka en Migori ang'o manyalo timo ne jo Migori ka en Kisumu maendeleo mane ma important ma wanyalo dhi kijende mang'eny timo boda kijende mang'eny lupe dho nam wanyalo loko mano nade mondo wa empower gi mondo gimbe gitim biashara magi nyaka ta import gik magi lose dho nam kora pani magi gik ma kama leaders wo bete ging'e ni to an jopiny osegona kura ang'o manyalo timo machieng' moro kawuok e ofis no higni 5 kata higni 10 mabiro to jopiny nyalo paro mawacho ni ng'ane kane nie e ofis to nolokonwa sani orengo koro donjo e tiera sanga nyaka koro wane ni ntiere lokruok ma wabro neno kotieko gi rasanga Gladys wango donjo Homa Bay ng'ane otieko higni 2 Awiti nyaka wane pogruok modi kelo ne jo Homa Bay mopogre gi gima ne waneno Ochila yako donjo Migori wada neno pogruok modwa miyowa mopogre gi gima ne obado kelo Erokamano ahinya kik wiwil namba mar SMS na 23600 bang'e matin wabo yudo thuolo kendo wasom otegi Edwin abo duogo iri tini mabo chako kod weche maga inflation tax ma bende koro sani koro osuru idwa mede e mwandu mopogore kuom ranyisi gik moko kaka ndawa yudo ni gik moko kaka ndawa kong'o kod gik makamago ere kaka dhi mulo ngima jopiny in kaka jagono molonye weche mag uchumi kachiel kod omenda
Ruth kapok adonje inflation tax mar 6.3 jo telo masani ote man go ni ochumi mar Kenya sani en kaka jatuo mana kaka ni wachne daktari ma koro wayiere inang'eni iwuoyo gi lakteche mang'eny inga ka laktar kodonjo to nyaka kuong ni jatuo ni odwaro oxygen, odwaro pi, odwaro remo, odwaro chiemo. To pek mar ngima mineno wacho ni 36% mar ipimo gi chiemo. Seche ma chiemo nengo ne odhi malo, mane pek mar ngima. Koro jotelo gi gima pani nyaka gi mokwongo en chiemo. Wada yudo chiemo nang'o? Ji nyalo puro nang'o? Ere yot e yo kaka ji nyalo puro kodhi, pi ma ji nyalo puro kata puothe matindo tindo mana mag alot gi gik michamo matindo tindo. Ka jotelo gi nyalo neno kaka ji nyalo puro to kwaseng'iyo mwatiekore gi wach mar chiemo to e kaka watieko pek mar ngima. Omiyo mane ote man go ne jotelo ni uchumi ni kama rach to wang'iya ni kaka ji nyalo yudo chiemo mokwongo. Kwa dhi inflation tax en gima otudore mana gi pek mar ngima nikech inflation en pek mar ngima. Tiende ni ing'iyo ni pek mar ngima ochopo kanye kasto imedo nengo mag gik moko kaluwore gi kaka pek mar ngima chalo. Koro sani apiko modhi mag nyamburko tam ang'eni mano to gima tin joma madha ndiu mago te idhi med nengo gi 6.3. En gima timore dwe mar 10 higa ka higa. To ma tiende ni ing'eni nyawacho ni ano kama dha ndiu to ai ohala mar ndiu nitie jauso, nitie ng'ama lose gi joma ndik kanyo, nitiere joma tere ama chwale koa kamoro achiel katere kamoro. En network maduong'. Omiyo gigi ka nengo gi oseidho omedore kama to nyaka gi oginy jogo kende, gihinyo jomoko mopogore nyaka gi jok ma deal kod gi direct. Koro nengo ma kaka piko komedi, modhi mag nyamburko, petrol komedi, mauta mata magi tax mopogore gi gik ma wacho moko madhi medore e ndalo mabiro. Ma to osedonjo sani koro tarik 3 e ndalo mar 3 en osedonja kamano. Omiyo magi gin achiel kuom pek ma koro oganda nyaka ikre ni wadhi betgo to gibiro mana kaluwore gi kaka ngima medo bedo matek generally. Omiyo piny owacho sani pek ma gin go en neno ni to ere kaka wanyalo duoko piny pek mar ngima. Ahinya to kwachako gi chiemo nikech kiseduoko chiemo piny to koro iyudo ka moko gi koro ok ni matek ahinya kipimo gi kaka pek mar ngima ikelo gi chiemo nikech basket ma ipimo go pek mar ngima cha ema ting'o 36% kata 36% ka ipimo pek mar ngima. Sani wane 9.2 ma kama ne wantiere higa mar 2017 dwe mar 6. Ndalogo ing'e en campaign koro tich ne yot, nogolo osuru e bando donjo nono, ogolo osuru e chak madonjo ma oko. Koro sani to boke ndalo yiero. Omiyo koro pogore matinda mana kaka Charino wacho ni koro raba koro meet the road. Omiyo apani mane ikruok manyaka koro jopiny bedgo ni odhi bet matek mbele ka. To kwang'iyo kaka wanya yudo chiemo e yo moro amora, puro matin, golo kata osuru minyalo gole chiemo ma e pinje maoko mondo donj mayot, mondo ji obed abeda gi chiemo to bas koro weche ok ibed maber. Erokamano ahinya. Riaga kantiere boma ma Kisumo korka weche mag osuru masani koro imedo dwe mar 10 ka dwe mar 10 ma bende otudore kod weche mag ngima ma osebedo matek mokalo. Ok ang'eyo nini wachango kae to bende abomi thuolo mondo mi iore ote ne jotelo ma koro ne odonji apisa mondo mi ngimo bede maber ne oganda jopiny machiegni. Riaga erokamano kaluwore kod inflation tax adani akawe mana kuma Edwin owacheno en ni nitiere gigo ma oseyangi ni koro taxation margi dhi idho malo. Gima duong' en ni nyaka wayiere ni nitiere direct kod indirect effect. Inyalo wacho ni ino kimadh kong'o to ka nengo ne omedore to nitiere jabath, nitiere kaka gini nyaka chopni e kinde moro nyaka ang' ochopni. Omiyo gima duong' en ni nyaka warid mana kamba ji duto. Gigi samoro nyalo wacho ni dine wayiero president machielo de ok obetie. Tadiera mantie ni magi gik ma wadak godo de gibetie. Samoro solutions emane dhi biro mopogore opogore but magi gik mane dhi betie. Koro mondo mi sirikal both national gi county mondo wane mana kaka Edwin wacho ni to ere kuonde ma wanyalo mbeko godo ngima. En
keto chiemo mondo bedi en kuonde mamoko ma wanyalo mbeko godo ngima ema koro nyaka wang'i mondo wane ni japiny machiewo gokinyi dhi dwero to kodok godhiambo to keto chiemo e mesa ere kaka ngimane inyalo mbeki. Kawuoyo ne jotelo mane ogonegi kura kendo masani koro osemako kuonde mopogore opogore for the next 5 years. Aparo ni adwa mana dok e mbaka ma wagoyo sani ni koro wadok e counties magwa. Mo kaka Roslyn owacho ni an president mara Kisumu ka en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ka ok anyal chopo ir William Ruto to Anyang' Nyong'o ema nyalo chopo ire nikech en ema nene ka. Gin ang'o gini ma wanyalo timo? Namba achiel, Ruth, county nigi tenders. Ka yudo tender mar gero ndara donga ger ndara no e yo makare makichula tichula nikech atimo tich maler to county machula bende donge kasetiyo tich maler donge nyalo chula maonge mibadhi ni nyaka dhi agol pesa nyaka tim kiang'owa eka mondo timre nade eka mondo chula. Namba 2, jotich mag county mondo mi ochulgi osara kaka dwarore mondo mi ng'ato nyalo tero nyathi sikul ng'ato nyalo chiemo ma bro miyo wakonyo nikech sama ok ichula katiyo to kichula to anyalo bedo gi tem mondo adhi amany pesa no kamachielo. Machielo en weche mag taxation mag counties magwa kata yore mag choko osuru. Achiel kuom gin parking, achiel kuom gin osuru michulo e chiro. Magi gin kuonde ma waseyudo ka kuo ng'enye. Tiende ni kabiro gi gacha town kaka biro godo kawuono tadwa nachunge kamoro to ka an atieko timo gima adwa timo to attendant biro nyisa ni kar mondo achul siling 100 amiye 50 oso ofuku. Tiende ni at the end of the day onge revenue mamiyo Kisumu County. To magi duto kiriwo ka an ng'ato achiel atime to ng'ato time kamoro ng'ato time kamoro at the end of the day to ji 100 mano onego bed ni chulo 100 for parking Kisumu ok ochudo wagolo nus to wamiyo attendant. Magi gik makoro nyaka wayaw wiwa waduto mondo wawach ni ere kaka wadhi konyore kaka oganda ager county kama antiere county bende ogera kama wantiere mondo mi ngima wayud kaka wanyalo ting'ore malo wan duto. Erokamano ahinya Riaga. Chenro en kaka wanene adier en twak mane nitiere kod fuoni mopogore opogore. Taneno ka thuolo mayo wawang'wa to kata kapoko mayo wawang'wa kamano nyocha ne jatend piny Kenya ogwelo kata ochiwo nyinge mag jotend migepe mabende dhi mako lemo mopogore opogore. Fred nosewacho kata ni odhi bedo cabinet kata odhi bedo sirikal ma iye lach mokalo ka bende pesa ma sirikal ni dhi muonyo e yore mopogore opogore e yore mar osuru e yore mag mafuta magitiyo godo e yore mag dak gi dhi bedo malo mokalo. Wadado ni wamule cabinet ni mana matino no. Fred ni mabucha koko di machiegni we yena seconds predict kapok adonje mano awache gima jopiny nyalo rango nikech ing'eyo ni sama wan gi weche mag inflation gi tiende ni ngima nengo gik moko dhi malo. Tuido ka osara ma ji nigo odong' mana kama ne ene cha. Bech moko dhi malo lakini osara minwang'o odong' mana kaka ne ene cha. Koro gima jopiny nyaka tim ni nyaka sani koro watem kungo. Jok mane okayo bando kik wathora tero bando e chiro nikech ineno ka kaka Edwin ne wacho ni nengo chiemo kodhi malo to nengo pek man gima medore. Koro ka samoro in gi bando ni kamoro ingene sama koro jino okeyo kama tido ka koro mai mang'ato dwano obili godo kado moro to giko ni bando miuso gi siling 70 ni ibiro nyiewe gi siling 200. Koro wanyalo puonjore bende kungo ka ma kwa ketho gik ma wan godo. Ka samoro ngima idake ot man malo ma samoro ichule nengo man malo koro inyalo duoge ot man piny mondo gini kik kori chwakre. Koro weche maga appointment maga ker aparo ni nchane watemo yieko yie to kendo gini odhi mana kaka nchane wayieke kaka ne wanene kaka wanene ka onge gimo pogore kata matin. Ne wawacho ni odhi bedo a political cabinet. Odhi bedo cabinet mantiere gi jogo ma jo siasa. Waneno kama otimore. Gima omiyo ma otimore en nikech William Ruto kaka ne ochamo muma ochako campaign mare ma 2027. Koro odhi ng'iyo jogo madhi konye mondo mione ni oyiere kendo. Wabiro ng'iyo kit William Ruto after 2027 ponono yiere sani. Sani ok wanyal ng'iyo kite.
mana tieko. Gimachielo mana teno gi kidi. Ncha ne ago ngero moro ka ema aparo ni joma nowinjo na wacho ni fuko ok golo kamodakie. Karuka muae jemo nyongo kacha. Iki ilao fuko inono ko go rabuon ene rabuon to go kamoro kanyo. Kilawe ni kunye tibiro doka kanyo onge kendo kidhi mbele ticha kido ko chako kagore kama. Kuro dhiere ni chaki kunyi yoni kosi chaki kunyi yoni. Kichaki lao mano tiyude kanyo. Kama William nitiere sani, oke kama intiere ene 2027. Waneno ka bende oketo regional balance, jomoko ne wacho ni onge weche mag regional balance ni okokao mano to timo. Ido ka Nyanza ntiere ngamo kao, Kidhi Coast ntiere jomokao. Kato doko ni thothgi no dwa wuok e central ahinya, ma bende wang'eyo ni jogo ncha ne omi ombulu ma korilach to ginien gir siasa. Wach machielo ma bende ni kanyo kwa ng'iyo mine otemo kata ncha no wacho no kita tamalo 50 okochopo kanyo, lakini wan gi mine 7 but ochope gima katiba wacho no nego beno chopo moko nego beni bedo less than 35%. Gimachielo katieko mondo awene jowadwa bende olikie wi wach ni en ni otemo ng'iyo jogo madhi konye implement manifesto mare mar bottom up. Sirikal ka sirikal kodonjo to nigi interest mare nikech magi promises manyocha ne omiyo jopiny. Koro en owuon gi kako oneno ni jomo ketogo gin jok manyocha goyo thum mar bottom up economy cha. Koro wabiro ng'iyo jopiny bende biro yienge to jogi dhi konye gi yo mane kech walieko kacha bende ni appointments mamoko pod biro. To notemo mondo miyo king'iyo to kinwang'o ng'ur ahinya kuom jogo manyocha ne support kech samoro pod girito jogo mabiro gi. Koro gie wang'e to neno no nwang'o joma okonye. Makmani koro warito mondo mwabwang'ia ni to kaka dhi mbele gi. Bende plan kech ng'iyo ni en ng'at mabere promises. Nyocha ne owacho ni wabiro konyo mama mboga, wabiro konyo jo apiko, wabiro konyo jogite. Koro wabiro ng'iyo ni to jo mama mboga gi be gilokore tache kaka nchi wacho gi. Mano kaka wanene ka to kwanyal wuoye kuom sani, but en owuon nikech koro en manie opis. To miye thuolo mar loso gigi nekech kinde duto ncha ne owacho ni nyathira ya kata ng'at ma bende okong'e bende nyalo biro. Maka ni neno tinno ka orudhore gi dynasties motieko. Orudhore go making'iyo moito joge ka otieko makata mana manodong matin ginene manodong matin Nakuru wuod Moi maduong bendo chako omako gamen mochwado piny. Koro king'iyo tido ka jogi no orudho motieko ma koro en gi platform nekech gima wang'e ni masamoro ji mang'eny ok nyal winjore koda katieko en ni migosi Raila Amolo Odinga ncha ne kawo kom ker kendo ncha kane wa support kamano but lweta achiel bende ncha no twe gi Jubilee. Ntiere winjruok mancha en godo gi Jubilee ni ntiere percentage kata mana mag migao mancha ne jo Jubilee dhi kawo. But William Ruto odonjo gi UDA koro onge makati mo opayo ne ng'ato ma marete. Koro miyo warito neno ni gimotimo ni bende en gima dhi konyo jopiny kaluwore gi manifesto mag. Wewe gi kanyo. Erokamano ahinya Fred. Fred aneno ka okolo iyenyo wuoyo. Aneno ka thuolo mayo wawang'wa ka Roslyn ka ng'eni wach ni nyalo wache ang'o mondo mi wagonjo wa ma jo Nyakalondo Ramogi FM kata wabutieko kodi Edwin koda John Riaga kawuok e county ma Kisumu. Ana paro ni king'iyo cabinet mar William Ruto okelo BBI maling' maonge ng'amonego kokelo BBI. Nikech ndalo mano wacho no kodwa BBI king'iyo gimoro amora motimo okelo josiasa e cabinet ne. Achiel kuom gik mano miyo ithiro BBI ni nikech kane neno chiko wacho ni cabinet nyaka bed mar technocrats king'iyo article 152(3). To en kanong'iyo kane gisetemo 2013 2017 ne giyudo kama gi jok iwacho ni appointed gi ker manyiso ni loyalty gi rumo gi ker gi onge japiny moyiero gi manyaka ni gidhi ging'e ni na koso timone japiny gi makama. Koro gima kamano nomiyo jok manodonjo kacha nodonjo gi wich teko moro ma ok gideo ng'ata gideo mana ker momiyo gi ang'owa ticha. Ting'e ni ja siasa to kikelo to go siasa be otiyo to go siasa ong'e ni maka wacho to japiny dhi neno marach maka wacho nyaka tim kama. Mar ariyo ineno William kowacho ni sani odwaro ni mondo gilok chik mar standing orders mondo mi jo cabinet go koseyier to broga biro mondo duok penjo e ot mar bura. Gimomiyo timo kama nikech jok moaka mane cabinet secretaries go ne nyaka kata tamre neno wajumbe. Kendo kane ntiere kata penje bunge to gitamre duoko.
omiyo sani onyiso gi ni duoko to nyaka uduoki kendo nyaka ubie i bunge ma jo Kenya te neno ka kuwuoyo kendo duoko gima timore nade midwaro. BBI ne wadwaro gimiluongo ni Prime Minister, ne ji dwaro ni mondo duogi. Ineno ko en omiyowa gimiluongo ni Prime Cabinet Secretary, manyiso na tima executive order to duoko gima ne wadwaro cha. Kora paro ni William okwanya gik mane ni e BBI ka to duoko nikech noneno fuok mane nitiere katiba mane gin godo 2013 gi 2017 koro otemo umo. Mogi kineno kaka William oyiero cabinet ne mana gima ne iwacho ni sani koro ng'iyo 2027 ineno ka Central omiyo gi positions mang'eny karibu dhi 9. King'iyo Rift Valley omiyo mana 4. King'iyo Ukambani omiyo 2. King'iyo Nyanza, Luo Nyanza 1, Kisii 1, Coast omiyo 2. King'iyo Northeastern omiyo Duale. Manyiso ni ong'iyo maber mondo kata ka ng'ato biro to bracho ni unomiya kura marom nade kata kano kumiya amiyo ng'atu. Koro miyo nikech kaka miyo ng'atu umbe nyaka koro ukonyru gi sirikandani. Nyoro kane en Homa Bay nowacho mabe ni sirikande jite nitiere mano gone kura gi mano kogone. To remember ni kura joma ne dhigo kura ne milion 20. Joma nogo kura ne milion 14. Manyiso ni nitiere group maduong' mano kogo kura ma embe gi cabinet ne nyako ng'eni to bro timo nade obro rwako gi nade. To mogik ineno principal cabinet principal secretaries owacho no dhi bedo godo 49. Koro manyiso ni kata sani ko wacho no timo regional balance 49 gi be wapod wabro neno kotimo ang'owa komedo jok moko nikech aparo ni en ong'iyo 2027 ni ka koro chieng' ma koro duogo manyo kura ma odokgo to penjo ni to uno kunya wacho ni nokugona kura to nokamiyo uji naketo u e sirikanda. Apani wadhi maber mokalo daka uthuolo ni mondo mi agony jowa matudore kodwa kokale Nyakalondo Ramogi FM kaeto bangi wabodhi nyime kod jowa mantiere Ramogi TV mondo mi watie ka chendo mar kaka wanene godiechieng' makawuono kama wantiere en jotend migepe mano yier kod jatend piny Kenya William Ruto. Iwinjo kaka jowa Fred oselieko yie kako nene, iwinjo kaka Roslyn bedo lieko yie. Ka Roslyn wacho kacha ni ento thothne oneno mana ni en weche mag BBI emoduoki to Fred wacho ni en kwano mar 2027 emochako sani. Kwacho ni kido hie mar jatend piny Kenya wabone do toka higni 5 machiegni Edwin ire makoro wang'iyo weche mag cabinet mar jatend piny Kenya William Ruto. Ero kamano Ruth an kaka nene cabinet mar Ruto tingo mine, tingo josiasa, otingo siepege mag josiasa, otingo jomoko mabe wawacho ni mienore gi chilo mag mibadhi gik mopogore opogore. Joma onge cabinet no en mana japiko gi mama moro. Ariyo ge mapok anene e cabinet no to okang'e ni bedo gi jasiasa e cabinet kaka Roslyn olieko ni joma chon gi nok duok kata ni ka gik ma jopiny dwaro no gitim ama no giduok no kitudore maber gi jopiny. An kaka nene ni bedo gi jasiasa e cabinet bera onge wach to an geno ni ok gibego siasa nikech mane kama walalega gimoro amora. Kose chak nyuandgi kwase donje iye kanyo makoro an jatend migawo mar omenda to gima chanda mainya en siasa kaka atimo gini mondo donj ki siasa. Apani kwanya golo siasa e tije madongo gin tije madongo bedo jatend migawo en tich maduong'. To agombo mana kendo ageno ni wabro golo siasa e tije madongo mo. Tipani ni golgi. Igombo kamano to agena kendo alemo ni mondo tema ahinya nikech mane kama walalega. To kabuye poko wil gi ote man wamiyo jotelo en ni an daher mondo jotendwa gite odhiyo osom manifesto gi. Kagi ayiene kata gi kaw kata pesa moro matin. Odhiyo ninde kamoro some manifesto ne maler cha. Apani mane kama koro wadhi kwanye go to wadhi dhi mbele yo mayot. Ero kama na nyocho ni manifesto mar go kura. En mar go kura. Tok kura to bicho wil kod. Tok kura wayido ga priority. Koro priority emo dhi go mbele. Kata mana jotelo go kia gimondike manifesto. Ingene wacho gani en wish list. En wish list miki nyalo nyiso jopiny mar wako to mane kaka en kech kata mujumbe machung bro miyo manifesto to kosa yiere to bro nene higni 5 mabiro. Tini ko gi som manifesto mane kama lalel kech Ruth angeni okang ne miya thuolo mo. An we kora tika chi. Apani jotend ma jotelo ma akaluo mane waneno ka wuotho gi Ruto Homa Bay kata masani chiegni gi Ruto. Koro mae sa mar nyiso wani ang'o mane gidhi omo kuno.
Kegi wach ni ni no dhi gi ye. Ko dhi gi ye kende to abro neno. To kano dhi ne oganda dier ni ochung ne joluo. Mae sama koro wada neno ka bende gisechung e tie jamna giyuk nwa jamna. Icheki nwa jamna ene. Gine tie jamna waneno. Kaka Kisumu. Riaga machiegni. Ni ada wacho weche adek kende mapiyo ewi cabinet mar Ruto. Namba achiel en ni nitiere jok ma kaka dwe na wacho machilo mag mibadhi kod timbe mag njore omuono. To inya paro mbele kacha kinde moko Migosi William Ruto nowacho ni en weche mag mibadhi ok nyal mono sirikal tiyo. Aparo ni osenyisore ayanga ni corruption kata kedo gi corruption is not top on his agenda. To mano wabro neno kaka mano dhi. Namba ariyo en ni Ruto onyiso ni en jasiasa ma timo gimiluongo ni rewarding osiepene. Neno kotemo jogo ma nochung' kode ndalo campaign kata jogo ma nyosandore ahinya kaluwore joma noyany e social media, joma noluong nyinge nikech nyocho chung' kode, aneno koparo momiyo gi gimoro. Kibiro kuom Eliud Owalo, ngeni Eliud Owalo koro enoti kode nyadiriyo, ngeni nyocho chung' gi Ruto are chon ka nyocho wuok e camp mar Raila Odinga kato bende ng'iye kaka jaluo. Apani regional balance osewachi kanyo notimore yo makare. Mar adek en ni mana kaka Edwin owache, nitiere jo siasa man kacha kendo naluongo gi ni high voltage politicians. Wan gi Kipchumba Murkomen, wan gi Duale kaachiel kod Aisha Jumwa ma bende koro nomi ministries. Jogi warito neno ni ere kaka gidwa lor kagiwuok e siasa maliet magigoyoga mapile mwang'egi godo mondo koro giduog piny. Bende Duale nyalo duogo piny mowachi ni yore manomiya ni mondo alosigi anyalo tiyo kanyo ma aketo siasa kando. Koro en gima interesting to watch. Wadwa neno ni to sirikal mar Ruto ni dwa dhi nade kata gi appointments mobiro timo mbele kanyo mondo wang'e to sirikal biringo machal nade. Erokamana Nyariaga, neno kiwacho kacha ni nyaka osiepe no mi jogo mosandore ahinya bende nitiere kako pod negi lemo weche mag qualifications kata weche mag jogo mantiere kod oboke makare kotenore kod lemo momigi bende naneno kodwa wuotha ahinya. Kata kamano Riaga ni madwa ni mondo mi atie kodi wachni mogik madiher mondo mi wewa godo odiechieng' makawuono. Wachna mogik adwa dok kama nachake en ni nikech mbaka makoro wagoyo en ni wadogure counties mondo gima iyudo minyalo timo titime gi mahino, itime gi sironyo, tikete chunyi duto ka rowere mang'eny osekoro oyie ni koro gidonje e puodho mondo gitim production. Ere kaka inyalo konygi? Achiwo ranyisi kuom migawo miluongo ni Lake Hub ma konyogi gi yore mag technology. Donge wanyalo riwore kanyakla mondo wach ni ere kama wadonje waduto kaka oganda mondo wa support on especially food production kato wariwe gi miluongo ni pur gi ohala kata agri business mondo mi wayud ma wachamo to wayud ma wanyalo uso mondo mi wadagi eyo manyangafu eyo mofuong'ore. Kao kamano to erokamano ne joneno kod jowinjo duto odiochieng' makawuono. Mad Nyasaye obed jakoru. Erokamano. Erokamano Riaga, amor mar bedo kod odiochieng' makawuono. Fred, wachni mogik miweyo godo. Ruth, cheno moro jakelo Ramogi Radio ma en cheno mar tich mateke makelo keyo. Mano e gima dwa weyo godo jowinjo joma nenowa kata joma neno kawuono nikech kawuono kibiro koni tich kiduogo mana gi tich matek. Gima nyalo konyowa e sama wantiere makoro pek mar ngima pek malichi mokalo kendo dhano winjo matek ma ji gwonyore mana gi pado kaka ji chiemo onge en mana tich matek. Jo siasa gi gik mamoko gi magito kala. Ja siasa onge modich gi japiny. To ja siasa tiyo gi chandruok mar japiny mondo yud gimodwaro. Koro ka pi onge to biro tiyo, obiro wacho ni wach pi, kata okelo pi, to ok ni nekech idwaro pi. To mondo yud gimodwaro. Atieko gi kanyo. Iwewa gi wach motegno manade no. Mi ja siasa thoth ni otiyo kodwa kaka olalo kod chandruok ma wantiere godo mondo mi ochope ong'ala machielo kama odwa nodhiye. To chandruok japiny mano ok chandruoge. Roslyn, wachni mogik? Amba bro kao kama Fred oweno ni wigni
dhi bedo week matek ahinya kendo ne wajumbe. Wigni e week magidhi bet makoro giyierore committees magibro bete kendo wigni mabro yudo committee mabro yango nominees mag cabinet mag William. Wasewinjo ka wajumbe wacho wachgi mar salaries magiwacho ni sani gibro dhi mondo gigol wach mar SRC kendo wasewinjo ka giwacho wachgi mar CDF. Ker William Ruto ncho wacho wach mar oversight fund midwa mijo senate makoro ging'iyogo kaka pesa itiyogo e counties. An kwayona en achiel ni nyocha gisechako gore kata kane podi pok giyielo lemo mar kaka gidhi bedo jotelo e bunge. Ka wadhi mbele wigni wane kaka gibro wuok magiyiedh committees go ma onge pogruok mabro golo duge mag chama kendo duge mag wajumbe wetegi. Koro anapani ka gidhi mbele giket jopiny mbele. Pile pile wacho gania ni siasa emonge gimilongo ni virtue. Okideo ni timo nango so long as ni gigi midwaro oyudre. Wateme mondo waket jo Kenya mbele moloiwa. Erokamana Nyarozi. Edwin, weche mag omenda, weche mag uchumi, wach mogik miweyo wagodo kaka wadwa dak, weche mag usuru sani koro medore, ngima medoridore, wach mogik miweyo wagodo. Nyaka watwe manokanda. Watwe okanda. Okanda no, akendi kochot sani to dhi mandego gada. To kata kamano, Rudhan gima daero wacho ni jokuoge makwalo omende county okodak e polo. Gidak mana kodwa. En jirandi, en owadu, en neru, moro mani somo gocha. Wakonyre ure siemo jogi mondo kik wabed ni wayuaka ni kwelo to wang'eja kuo en jirandwa to alinga kendo samoro wambe wachamo kode nyaka koro wagol wang'wa oko mondo wane ni ng'ama hinyowa en ng'a to mondo wasieme choncho. Erokamana nya Edwin. Akaw thuolo ni maduoko ni erokamano makende jahera mar chendo mar kaka wanene ponono nini tudori kodwa e yor TV kata e yor radio. Erokamano makende ne jowa mane watudore godo kamotingo John Riaga katire Kisumo, Migosi Charles Odhiambo mabende ne ntiere chendo mogik odiechieng' makawuono. Erokamano nya Fred kuom kaw thuolo mibiro wabede twakwa makawuono. Roslyn kachiel kod Edwin ne in janenowa awacho ni nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bedo kod chendo mar kaka wanene. Mata ye chendo ni en Ruth Otieno kana chungelo Victor Otieno Makajuma. Gima wigodo ni aluru ilunyo kar tinne marwa mar county no mane mawaluny to mondo mi okonywa oritiru masane. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yiero wenda manyien mar erokamano dina star 8 6 0 star 4 1 6 hash to par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia RuuPiny cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using RuuPiny cashless.
Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko remo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Manaka king'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Ana Sharon Ong'ao. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo cha okwedo kuo, iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Tich ariyo juma ka juma e chenro mar duol. Saa 1 otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda kata nyar oganda mondo gichwalo siki gidhing' iro e duol. Gimbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Ma en chenro mar usiku sako, wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore. Ahero nyakoma hera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wacho ni mitasali pekmeli. Watio matek joka nyana. Nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 4 otieno.
adier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidang. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kwa majina ni Brother Enoch. Kupata wimbo huu I Surrender, kama wasikiza tuni yako, basi bonyeza *811 *279 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asroko bangle kod study. Kori nyalo ngisa kuma behind tie. Sani gimonego watim en manyo behind. Wadhi? To, en ang'o momiyo ini konya? Nikech adwaro jaoda. Nice video. An naketo wembe matindo tindo e healthy. Mondo ng'ad lwet behind komulo. Onge wach. Adwa na tangni kaka johera bet ga mama ma ini ba winja lit to onge gimi botimo kata dichien. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Manak manya kwa Ramogi juanga chieng wuok tich pile ka pile tok chenro mar kaka wanene koseromo sang'wen mar okinyi wang'en wadonje kidienje machielo mano kidienje mar mbaka oromo kama bende wagoye mbaka makelo lokruok e yor dongruok. Nyakwa Ramogi juanga odiochieng' ma kawuono thundu wach ma bende wadwaro mar mondo mi watwagi e chenro mar mbaka oromo en kaluwore gi pek mar chulo hola. Wang'en nitiere oganda moheo milion 4 ma bende gisani oket e duol mar CRB. Katika manjatend piny Kenya Mano William Ruto bende nosingo ni kabiro romo chieng' tarik 1 mar dwe mar 11 mar higani oganda maromo milion 4 ibigol e duol mar CRB. Koro okang' ma kama Nyakwa Ramogi juanga keto kata mana bengi kata mana duonde mopogore opogore ma bende osebedo ka chiwo hola makamago e okang' machalo nade. Okinyi ma kawuono mane mbaka ma bende odaro goyo gi jalony in ponono ni oketi CRB ponono ni ionge CRB kata kamano ponono ni kwayo hola to kwayo hola oken gima ber oken gima rach kwayo hola ber mana kaka daktari bende biro mana leronwa ponono ni orach kata oyo. Okinyi ma kawuono yudo thuolo mar bedo gi jalony mantiere godo olony e weche mag ochumi nyinge Laktar Fred Ogula. Daktari odokin machiegni.
Erokamano Sharon. Kinde mathoth. Kinde mathoth lakini koro wase lokacha ne waloso kaka pok wakalo nam. Koro sani wase kalo nam. Koro wakiani ini kale nadi kila ng'ato ndiem na kako kale ini kale nadi. Lure. Kata mwa daktari gisani yawa moheo milion 4. Tenkin milion 4 madhi mana abich nitiere e CRB. Ok omwon mana kaka nakete chakruok mar chenro ni. Kwayo hola ober koso oyo. Kwalo hola okrach nikech hola en gimiluongo gudho Kiingereza no asset. Ing'eni ka itiyo go pes ng'ato mondo ilos pesa tinyalo endelea moloyo kirito mondo niwang' pesi mondi e kilos go ohala. Ka nitie ohala moripo bed ni chako higa mani ma 2022 ni to ionge go pesa no sani. Kikawo pes ng'ato bichako ohala no 2022 dongi chako ohala 2022 to kirito nyaka itibi nwang' pesa no 2023 e kichako ohala nyiso no handi bro chakre higa mabiro ok higa ni. Koro tiyo go pes ng'ato mondo ichak go ohala ber moloyo kirito pesi wuon. Emomiyo holo to krach. Gimarach emna chulo ama ok chulo nikech nitie categories ma ji adek. Kata kane wadongi gwengu cha ana woku genya woku siaya. Nitie joma holi ka gin intention ma chulo. To nitie joma holi ka gilemo mondo kik gichuli. Either itho ama wiyo wilu ama ing'uono ni nitie joma holo hamano. To nitie joma holo ka gin intention ok gibichulo. Koro gini ok gibichulo ma giholi giwondi to ok gibichulo. Koro ing'eni ka iwacho no iholo king'eyo no ok gibichulo mano dong'eni tabia marach. Koro holo to krach lakini holo ber ki holo giming'en kikawo pesi biketi gimoro kaka ohalani to pesa biro wuok mondo iduok. To ng'ato koholo pesa to keti dhoge to wendi no dhi keto yo ohala mano momiyo ji ok chud. Mana kar dhogi kanyo daktari wacho ni hola to ok rach. Lure gi mana kaka itiyo gi hola. Kawuono ka holo kata mana siling 1,000 nadwa chame onge kata mana investment kata mana mwandu ma odwokona. Bende ber. Ok ber nikech sani Sharon ka kiromo koda tanyisi ne Sharon antie marach mokwongo aonge gu somo poka somo. Mar ariyo anyisi ne an aonge kod tich. Mar adek anyisi ne aonge kod dhako. To sani taongo gu pesa. Kidwa chako konya ok nyal chako konya kimiya mana pesa machamo. Enyalo nyisa Fred wateri school mondo isomie inwang'ie gimo ma inyalo ting'o kaka karatas moro minyalo dwaro go tich. Koro ki imiya pesa materi school. Kasewuok school akawo otas atero ne ng'ato miya tich. Donge koro achako nwang'o pesa un. Moloyo kimiya pesa tachamo. Mimiya pesa tachamo. Koro ken mana hola gima dhi ich. Ing'e nitie gimo pok wang'eyo. Ich ni nitie kod buru ma kati ketie gimo okinyi saa 4 odwaro. Saa 7 odwaro. Saa 10 odwaro. Saa otieno odwaro. Kendo kinyi chiew odwaro. Koro gimi keto ka en ga gimolal. Emomiyo kiloso chiemo kata dala kane waloso chayo ni gimo chiek biro loyo. Nikech bang' mano to en na gimo selal. Emomiyo kik wach ni waholo pesa mwaketo mane iwa. Dware kwa holo pesa kwa ng'eni wadhi kete ang'o madhi gol ang'ono. Yes. Emomiyo kinyi makawuono ber mar mondo mi wapuonj oganda. Ahinya kaluwore gi oganda moheo milion 4 mabende gisani okete CRB mabende jatend piny Kenya mano William Ruto osingo ni kabiro romo chieng' tarik 1 mar dwe mar 11 mar higani. Ibi bedi ka igologi e CRB. Mano tiende nang'o kata mnane dayo maneno wasani? Mokwongo mano tiende enu koromo tarik 1 dwe mar 11 ni nyiso nu jok mane no holo pesa ma oketi CRB no nyiso seche midhi kuond gundni ama migepe ma holo pesa seche mi apply ni dwaro ni mondo mi pesa ok gibi ng'iyo ni nyingi nitie iye kanyo. Koro gibiro miya loan no kata holo no ma ok ging'iyo nto record mari chal nadi. To mano kore mwanyalo penjre mano gima ber kose gima rach. Gino ok bi konyowa. Asewacho gini kati television ok obadha mondo wachnu kawuono nitie gima ng'ato komi to konyi. Wapenji Sharon. Sani neno tugo mani tugo ka otwe wang'i tinyisi dwaro nyawadui ikili jogi. Kori nyiso ga ja holo nonu watwe wang'i
koro in chak dwaro ng'at ming'eni kiholo to nyalo chuli. Aneno wang'. Mano nyiso nu holo biro bedo matek ne jok matimo banking iluongo ni pricing of risk. Pricing of risk nyiso ni koro seche mitimo pricing risk ibiro medo risk no bed malo, koro interest rate bede biro bedo malo, to biro miyo jok manyalo nwang'o holo ni iyo makare nwang'e matek moloyo. Lakini kantie CRB ng'ata mobiro nyiso ng'ani onge CRB en ng'ama ler. Koro wanyalo nwang'o kaka wanyalo konye. Kala kasa nikita kini padi tinyisi ni ini koro batiza ng'ata kikidew ni ng'al man kod card ng'ama onge card onge birth certificate ibatiza ng'ata mano ok nyal konyo. Bas marario gini kelo marach mogik. Okelo gimiluongo ni laziness. Ing'eni ng'at ma omi kodhi mar laziness gi dholuo iluongo nang'o? Ng'at mokeli omi kodhi mar samuoyo en ng'at monegi. Nikech ing'en sani ka omi wach ni waweni okwadwa nyiso ji ni intie i list mar CRB cha. Koro ing'eni ibendi ing'eyo next year bende ka president kendo biro dwaro campaign kendo biro golo ji CRB. Koro ing'eni ng'ato kogoli CRB to koro nyisi ni dhi kanye. Donge ibiro duogi CRB. Koro ng'ano kokonyi nikech CRB ni ibiro gol koro konwang' koro ini bur machuth moloyo. President buono wano wacho koni ni kisenwang'o ni ini bur we kunyo bur. Koni to nyisi ni ini bur obiro goli bur iyo makende biro kunye zaidi. Nikech ng'at mogoli CRB sani kini CRB Sharon kidhi kwayo no holi tibiro tami. Donge? Nikech ing'eyo record. To siye mwach ni koro in wasegolo nyingi kanyo. Koro kidhi tibiro mendi donge? Idonjo ga e buru kosi wuok ga. Idhi ga mna donji buru. Isikori ga mni buru. Koro gino kubi konyi. Kikiparo mano ng'amo konyi. Mano ng'amo wondi. President ne dawacho no yuto sani tek. Wanwang' kaka wanyalo keto pesa e ofuko ji. Mondo ji obed go yuto mano ng'amo konyi. Ng'at momedi go ok en ng'amo konyi. En sani mowacho ni koro dwa ng'ado go ma jo Kenya ni. Ang'o miyo en to paro ni koro jo Kenya to med go. Koro aparo ni en wuondruok to jo piny gima koyo nyikwa Jaramogi kik wuondwa. Nikech seche mibiro ga tiyo nyisi ni wuondi ni ibiro keti CRB no ng'ano kokonyi. Nyis ng'ano ni CRB no en proper record. Ing'en Sharon ka ng'ato nyisi adier oloyo mo ng'ama wuondi. Ni in onge CRB lakini in CRB. Mano ng'ama wuondi. Adiera dongruok chakre kod ang'o gadier. Nyaka ing'en an kanye an CRB. Dawog nadi CRB eka chak timo ohala. To idonji CRB no ang' morwaki kanyo. Ing'en mango gin gik ma oripo be ni wang'iyo mondi moloyo kapok wang'iyo nito wuokawoki CRB no biro konyi koda. To mane penjo maduong' nikech kata mana kiketo ng'ato e CRB ikete CRB nikech ang'o? Nikech ok ochulo gimane wacho no biro chulo. Kaluwore gi dweche kata mana kaluwore gi higni ma bende nochiwne kata mana gi bengi kata wantiere gi mobile loans mago simbe ong'we yamo. Basto Sharon bende wawachie kwa wuok Kenya mokwongo to abiro nyisi kuma gini notimre marach. Ing'eni kidhi piny miluongo ni India. Nada kuro dweche 6 katumo nigi planning mar Reserve Bank of India. To ne wanwang'o nu India nitie kod microfinance mang'eny mobedo owned kod sirikal. Koro president moro no declare ni koro sani mondo ji ogone kura ogol ji duto mondo ochul nigi microfinance loans go duto mondo ogone kura. Nogone kura. Kano osedonjo. Koro India ji rito ga bang' higni 5 ikwayo president golwa e go. Koro ing'eni mano gimiluongo no harvest. Giluonge Indian harvest. Every 5 year ng'ato holo go mong'e no kobichulo. Parie no jothurwa kiketo unu ubed jok ma holo go mung'e no kobichulo. Mano en tabia mok ber. To bende kata mana holo gowi ming'e no kibichulo bende keto kata mana duonde ma bende chiwo gowi e yo machalo nade. Nikech samoro ni dokra mana kawo gowi kaka Fred samoro ionge CRB to kidhi kata ni kwayo hola samoro gimoro di to koro doka interest rates ni malo moloyo. Koro ihinyo ga jok man kod adier ma chulo. Jok mok chul hinyo jok man kod adier ma chulo. Nikech kaka nyisi nitie tabia dik. Jomoko holo ni bro chulo, jomoko holo ni lemon kik gi chul, to jomoko holo ka ging'en ok gibi chulo. Koro Sharon, kinwang'o no the percentage ma joma holo no ka ging'en ok bi chulo odhi mbele bo chopo 60% Kenya. Donge? Ing'ene ibro nwang'o kadi nwang' gimi nyalo holo Kenya. Nikech kila ng'at migepe duto gundi duto ma holo ji biro ng'eyo nu jo Kenya 60% holo ka ging'eyo nu ok gibi chulo. Girito no gol gi ang'o i CRB. Girito no mondo ng'uon nigi
gima ne gi holo. Chal kaka an ja Catholic. Ka in jadoho in gumo nariyo. Donge? Father ok nyal nyisi ni kawuono nikech chiegi odhi thurugi in koro wabro mi sakrament ka chiegi oduogo koro ka kendo wabro duoki kendo mondo ibed jadoho mano ng'amo wondi en ilemo either no mondo dhaka chielo wi ama maybe dhaka chielo tho ing'eno ok nyal lemo ng'ato tho lakini mano e adier ni ng'at dhako kumoro koweyi bi ng'eno ondik piny ni dhako oweyi en nyalo wacho ni father dhako mar ariyo cha koro weya koro sani duoka i sakrament nikech wang'eni kawuono ibiro chamo sakrament kiny ibiro chamo sakrament to ng'at mogoli mna for a weekend ni mano en ng'amo wuondi ok en gima ni sustainable mana kamano Freda ken nyakoro mgejuan kineno chenro makama pachi kaluore gi pek mar chulo hola hinya bed nyalo mana nyiso kramna pachi bede kaluore gi oganda moheo milion 4 ma bende jatend piny Kenya chano mar mondo bi ogol e CRB kaluore gi in en paro mariek koso inene nade mana kaka pile oti nyalo oronwa e ote mago machuok 2-6 mbui mar Facebook bende do achiel kachiel mano page wa mongere kaka Ramogi TV an bende tudri kode mbui maga iyuda @Sharon Ongao mar mondo mi wasoma nena paro bondo imbe ni nyiswa pachi oko kacha biro bedo ka somo gi kodhi nyime gi chenro makama daktari kadwogo ire ineno kata mna yawa moheo milion 4 gi mabende ntiere CRB kaluore gi nonro kata mna mar Central Bank of Kenya wacho ni gin yawa matindo magoro were e pacho kai pachi bende kaluore kata mna gi rowere kata mna ka holo omenda makamagi nineno kata mna Fuliza achiel kuoma duonde ba bende chiwo hola bende do chiwo fuongro kapo nono ni holo nikech giwacho ni yawa mathoth holo omenda mabuo silinga 1,000 1,000 ni kakoro dware gi Fuliza giwacho ni kin thuolo mar ndalo adek gibio fuongro makoro kibed kichulo percentage from the 4th day okechado chulo percentage akeni yawa matindo gi ka holo omenda ineno ne gi holo omenda mar timo nade ing'eyo ni research osewacho no vijana ma holo omenda gi mokwongo ka gisenwang'o omenda gima gikwongo timo en gintie kod gima ginyalo chamo ama kaka rent ama chiemo mar ariyo to giketo airtime e sim gitumo data to data gin gik ma gigogo mana gimiluongo rumors mar no Raila ntie koni Ruto nende ntie kocha Sonko wacho Hamas ji mago on gik mok nyal konyo ng'ato nikech ing'e ni an akwayo vijende gi don't spend your time on things that brings poverty kiki ket secheni igik makelo dhier ing'e ni ka iketo secheni go airtime mari go pesano igik makelo dhier kaka siasa ni in kori forward video kigolo koni titero kocha i download form mani IBC portal ki oro nji form and errors tinge maber no kitini IBC tinge maber kata ki oro forms go ng'at mabro ng'iyo gi bende onge ing'e ni jo Kenya waseketo seche mang'eny magwa igik makelo dhier gik makelo dhier gini in kori record video mon jigo koko imta moro kori oro ga Facebook mari tiketi Instagram tiketi TikTok gigo dwaro omenda koro seche mi holo pesa nginto ka holo siling 1,000 abro nwang'o siling 1,500 monda ka 1,000 aduok ng'ano adongo 500 mano nyiso ni you are growing your asset base lakini ki hole ga tikete gimiluongo ni liability en kuma kikete pesa to gino duoko mana pesa mintego chien asset en gima kikete pesa to medo nyuolre gimi keto ga pesa ni medo nyuolre kose onge to baka dwa nyisi wach moro wakende lit mogik we wach na wach ma vijana ni atumo ga strategy ma banks to ntie bank mane atumo strategy bwana wangu nu kiketo target ma bank managers ma branches mantie Western Kenya ma wuok Nyanza koni geduto kiketo target ma deposits to target my deposits is not met. To target my loans is exceeded. To Mount Kenya kiketo target my deposit to gikalo target no. To kiketo nigi target maru loan to gichop target no. Manyiso no kata 4 million mwacho kagi ongenye mara thuru akoni. Nikech yanda tumbo campaign Ugenya kana adwa bero mbunge ma Ugenya na no on average kila ng'ato nigi sim card 4 to na penjo gimomiyo gin sim card 4 to no sim card go ntie Fuliza kori nwango ntie
inyaki penj ng'ato na aor ni sim card mane nikech mani nitie fuliza nyisi ni orna moro ni gicha ibro muony donge bas kendo research anwango no ok en mana fuliza pesa kende nitie fuliza bibi nitie jok mokendo to poko onyombo donge mano en fuliza bende donge to nitie fuliza bedo ng'ato dhi abedo onyiewo mena manga to onyiewo nitie gik mang'eny makata sirikal ok nyal goli nikech seche miholo omend ng'ato i siro mano be sirikal ok ong'iyo donge nitie fuliza elimu school fees bendi puodo mna dhogi donge koro wapuodo dhogwa sana makata CRB ne ok nyal konyowa gima akwayo nyikwara Ramogi ni walok pachwa mondo wanen seche mwadwango moro matin nyakwati gi gino mondo tem golo waibur mos ang'en ngima to tek donge tabenda kwa ni waseneno jok mosekale ngima no bochopo Fredo gola maloso koduni en nyathi japuonj dini odak jera kanyo gik tab mineno go duto bende aneno awuotho gi tienda awuotho duk anindo kech abenda chwado fuliza no kaka jano chwade fuliza education no na holo somo bas bang'e tadhi dwaro tich aduoga chulo go somo nano koro ing'eni nyaki kao pesa iketi gima biro goli tab kiket pesa igima medi tab ema wacho ga matin mago duto to biro bedo kara mna kwa twake bangi yo matin mar mondo miwange ni ji hola kalore kara mna simbi kanyo keng'eyo ji nte apps mang'eny mag hola moko saya mari nigi limit mar seleng 10,000 ng'ano misiso kosok misiso o misiso mana kumanya koro mgeji wangi kanyo wadhi ka yo matin kwa duogo to mane mbaka mabende wabiro duogo kwa somo benda biro duogo somo moko kum ote mabendi yoro no kinyi makawuono kidhi mabor chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Tenbob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, makumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na Tenbob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Bein kod penjo mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Wanakumanya kwa Ramogi wanga machiegni okang' mar 2 ma en twak e chenro mar mbaka oromo kiny makawuono mbaka mabende podwa medo dhiere TV kaindi en mbaka kotendre kod pek mar chulo hola kabende gisani oganda mathoth nitiere e duol mar CRB koro okang' makamano bendo kiny makawuono wayudo thuolo mar loso gi jalony mabende nitiere godo olony weche mag ochumi nyinge laktar Fred Ogola. Daktari machiegni okang' mar 2. Erokamano. Na singo mar somo moko kuom ote mabende giorono kiny makawuono wasome moko kuom ote mantiere mbui marwa mar Facebook kama neno ka moko kuom bende nitiere David Owuoth iwacho ni Sharon Musna jalony kendo penj na jalony ni to ng'ato onego kao hola e bengi koso sako anadwaro kao hola mar nyiew puodho koso chuno mana nyaka achak mana ohala. Sam Jakombe choni sedonjo kaka pile ere yo makare manyalo ensure ni pesa hola otio makare. Okuongo aol korka a plan koso a plan korka a hola. Mano penjo mabede Sam. Mana kinyalo mana dwoko Sam daktari mapio.
aparo ni ka kuom David owuothero kamano, aparo ni wacho wach maber nikech ing'e ni gimiluongo ni mobile lending gi iluonge gi jo Kiingereza no informal financial sector. Informal means they are not regulated. Koro nyiso no onyalo kwayi interest rate ma en mohero, onyalo mi terms ma en mohero, to interest rates go are very high. Ng'ato nyalo nyisi ni omi 20% interest per day. 20% interest per day nyaki multiply 20 times 360 money no one the real interest rate per year. Ma komi 20% mano nyiso no miga 7,000% interest. To bank me maximum 14% interest. Koro 14% interest annual okinyal compare kod 7,000% interest mimi kod mobile lending. Koro kiriek seche midwa to holo ma puodho no dhi kawe bank nikech bank bende biro ng'iyo business plan mari. Sim to ka ng'i nikech en pesa pap. Idhi tinyisi ni qualify for this one, te holo tikao pap. To seketi i CRB. Koro ana kwayo David owuoth ni dhi bank kidwa holo kidwa bedo serious nikech ibiro kwayi business plan mondi prove nikech bank biro dwaro ni character mari en chal nadi, collateral mari gima kopo no ki holo ginyalo kawa ngo gin kod gimo nyalo timo, gibiro ng'iyo capability to play ka ng'iyo business plan mari, business plan no nyalo duoko gima gidwaro no. Bas mara bich gibro nango ni go cash flow. Business onyalo generate pesa ma after a long time nyalo chulo loan no okende moko ochuni nyaka idhi kwa ng'ato moro no ami dhi ofukoni. To kuom Sam nyalo ka akwayi ni iwacho maler no iholo mondi eki plan first nikech ng'en seche midhi ga kisenwango pesa ofukoni ino wakato goni sim no wod mama orna kanyo miya ing'en mano ongi plan mari to kionge go plan tichako mana chulo go pebelago ichako mana chulo gik belago ichako mana oro pesa gigo. Koro wan wang'iyo ni nyaka idhi tim nadi ibed go plan, to kisebedo go plan kao pesa miholo no iketi plan mari ang'ene tek nikech sani Sharon ka for example Sam nyalo kodhibo oholo pesa sani kata siling 50,000 donge bas bang'e to nwango sim nyathine tuo ano nowe nyathine tuo ogolo pesa to owe mako keto pesa ohala mare koro ibro dhi konyo nyathi mondi kitieko nyathino pesa no serimo bas king tinwango message ko kuom bank no wadwa ni chul pesa cha. Koro mani gima chando wemo akwayo gana kata jok mwatiyo nwa ka governor senators gimoro nwang'no health system ni tiyo mondo kikaka oga pesa mar ohala na keto iwach ma chieth. Iwinjo? Nikech ka onge pesa ma chieth to biro chuni ni pesa mar ohala ni bende dhi kata ngono ichieth. Ka nitie school to okigol pesa no okigol bank kiseka loan tichopi dala tinwango no nyathi oriembi school. Ane dhi ohala ko sa ni tere school. Koro magi gik machandowa emomiyo sani wadwa mondo wakwa gi mwadwaro kwa governor nino kwa MP marino kwa MCA marino mondo olos ni weche gi mondi tiek weche gi mibadhi min go mang'eny gi tiek ni mondo koro kinwango pesa tiketi gi manyalo golo ni ohala. Mana kamano paro makamano lerero kamano engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni Sharon Owada jogi oliero ne ji pesa miholo to shida be wathoth go gini ko kong'ito kila ng'ato dhi yudore CRB an gi bandha mateka kedi daktari bende iseyudo kata mana ote samoro nitiere osiepni moro manolo pesa to koro ng'ise ni Fred chulane. Yes, magi to gik mwan wango ng'en kaka wan jok ma jo siasa ng'ato kwayi ne an gi CRB kani adwaro hama cha koro mago gik matimre kila siku lakini kata mano samoro wach ni kuom ranyisi nitiere kaka Fuliza kaka kata mna wach ni nitiere hola miluongo ni Ramogi. Ramogi koro oro ni ote ni Sharon nokwayo hola makama. To no keti kake kwilatero tishul. Ya mago to mere timre nikech ing'en kwini go siepe jibiro irin Fred kiket na gilo ngono guarantee kibedie guarantee mara kata garanta mara to ana kwayi ni bende weche mag bedo mag garanta mag ji koro sani olipo bende wang'iyo matek nikech sani ok inyal ng'iyo ni ng'ano CRB eni iburu ma chuth mochopo kure. Nikech seche misedonjo ibur ma ng'at mani ibur en obro ywa iburno tibende biro donjo iburno konyo to krach lakini an gima temo ga en kalo bedo garanta mara ni an bwana bro na mikra 1,000 moro kata 2,000 moro tim go gima tim lakini garantas nikech ana kia bur mintie ka CRB igole ji duto ing'eni ng'ato ni bur machal nadi omiyo koro wabro luoro wach ma bedo garantas gi to mano biro bedo matek lakini an gima nyalo kwayo jo nyikwara Ramogi nene en gima timre en shida kako wacho no
shida gi ng'eny. Bed piny bing'in man ma kichakogo to bro miyo shida moko go bedo mayot moloyo. Kaka anyisi ni ka ongo kod tich, aonge gi somo, aonge gi dhako, aonge gi pesa. Ntie kichako miya dhako mondi kapok imiya pesa tinwang'o ni wuok shida mara bro bedo matek moloyo kikwong tera e skul mondi. Koro wang'in to wachako go man mos mos mondo wawuog gi tabu. Nikech kata ng'eyo ka be nadongo kanyo na onge gi dhako, na onge gi pesa, na onge gi somo, na onge kod tich. To achako gi somo, jomoko chako gi kendo mondi. Koro chak gi somo mondi, ng'in kiwuok shida ni moko gibro biro chako bedo mayot kidhi mbele. To bang'e pok shida rumo. An anyisi ni don't give up. Ng'ato kik mi laziness biro konyi. Ng'at manyisi kan biro konyi mondo ogol shida ni no. Ng'eni ng'ano ne konyuol no konyi. Shida mari en mana mari to in mibed piny bingi nyalo loso plan mondo iwuog gi shida ni. Kisewuok kore kilos. Daktari paro ni paro ma kamano ni kare nikech nitiere kata mana yawa mamoko ma awach ni kata mana odiochieng' ma kawuono. Ponono ni nitiere gi nyausara ne moro samoro yudo kata mana siling 50,000. To Fuliza samoro nitiere gi siling mano limit mar siling 20,000. Bing'eno go kwana ni en dwe ka dwe nitiere gi siling 70,000. Yes. Okang' ma kata mana mentality ma kamano nikech yudo ni thoth kata mana yawa ma holo, thoth ma bende gin rowere e pacho kendi. Oholo odiochieng' ma kawuono kiny kochula ni to chako holo. Punjore nada ang'o manego bed ni kata mana yawa magwa timo nikech nitie jomoko mok nyala dak maonge hola ma kamano. Ema nyisi ni ng'ato koketo kuom gimiluongo ni samuoyo en ng'at monegi. Nikech ing'en seche moketo samuoyo kuom nyiso nu 24 hours min go no kaka dhano. Ing'en kaka an go 24 hours, in go 24 hours. In kiketo 24 hours mar samuoyo ma kwacho. Koro ng'ato dik mana go message no oro ga nyikwacho. Bas kinde mag siasa ng'ato keti kamo ni bet ni listen ni winji kuom seche 8 bas to mi siling 200 wa penji kidhi ni timo giri moro kuom seche 8 dinwa mana siling 200 kende. Koro ng'ene in gi lweti, in gi tiendi, in gi bwongo mari itiyo kode nadi moloyo keti wach mar samuoyo ni in ibro chulo makoro i budget kata kod Fuliza. Ema nyisi ni ng'at moketo sim card 4 nyiso no okodwa chulo sim card gi duto. Ntie ng'at moro man ntie kod nyinge 4 nikech ing'en nying nyaka iwil nyingi. Iwilo nyingi ka iwilo nyingi kama koro kata ibendi kiaga nyingi en ga ng'ano wuon. Makata koro akian ng'ani koni iluongi sijeni Fuliza Fred 1 koni Fuliza Fred 2 koro wakiaga in ga Fred mane. Ema nyiso ni samuoyo ng'ato ket kuomi nikech mano ng'at mohinyi. Nikech in gi teko ni in te kod rieko ni. Kila ng'ato nyalo wuok kitab mentie. To ng'ato nyaka ng'isi mokwongo ni in tie kod rieko gi teko ma wuok kanyo. To ng'at manyisi ni in to in marach mok inyal wuok kanyo mano ng'amonegi. To wanyisi Sharon. Kinde mana dak Uganda kana somo Uganda kana adwa bedo padri. Ntie baba moro mane inspire sana. Na dhi lime hospital kumiluongo ni Kimasa. Ko tuo ma an owuon kaka nyathi ang'eno baba ni brotho. To en no nyisa no Fred, when I get out of this bed, I'm going to build a house for my mother. Yet no surprise, and I'm thinking no of the thought. To enter and get dream, no bro work your tanda ni elgigeno, no bro work. Jo through ngato kikol kuomigi maduong' miluongo ni geno. The worst thing to be without in geno. Bed gi geno to geno no bro miki chungo kinyi mondo itum the right thing. Nikech seche michiewga kiwacho ni an taserumo ng'ato chiewga wacho ni an tabro nyalo. Koro ng'an ma bro wuok kitabu en ng'at machiew kacho ni nyalore. Jothurwa nyalore. Yes. Mana kamano mana ni bende yote moko bende aneno mathoth gi wacho ni thoth hola ma bende ichiwe bengi makamage gin so enticing. Kuom ranyisi kata mana kendi bende nyaka wabed gi ng'eyo ni kembe kata mana duonde ma bende chiwo hola makamage gin tiere e ohala. Gik bilongo ni profit making. Yes. Kuom ranyisi kata mana kwa ng'iyo kata mana CEO mano jata chenro maduong' e duol mochung' ne Safaricom mano Peter Ndegwa. Kanok chiwo kata mana okang'. Ingene en kata mana kanok chiwo ni siling 1,000 kindi thuolo mar ndalo adek kindi kisehole to koro onge kata mana profit ma interest mo generate mano bang' ndalo adek, meaning ni o entice donge. Yeah, to donge anyisi gan akwai no kata Jesus no paying to alem nadi. To lemo ma Yesu no wacho ni kiki ketwa e tem. Koro ini donjo ga e tem kineno. Ang'o i download ga gigi bende gigi ni social media in Facebook aseche moko kata king'iyo Facebook inyisin press here
To kisedonjo kanyo koro inyis kaka ibro holo limit mari. Ang'o miketo ga gigi simbi? Ing'en seche mi spend ga i social media makoro ini click kani betting. Deno ka betting bendo chamo pesji. To bende ging'eny kata mane pacho ka kembe iluongo ni kembe mag goyo pun. Koro mago gi gik maluongan time spent on poverty. Wang'ia pinje moendelea. Mani ok en gimitimo. Kidhi pinje moendelea ok gikawo route mwadwa kawo ni. Ing'en deputy president ente kod allowance en kata pesi motiyo gago. Kendo seche ma M-Pesa bedo tax go, tonge tax go dhi mana president. Ni President Ruto. Inti ito ga kon no konyi ga wuok. Ang' momiyo ne ko chulo ni. To ng'ato kogoli gima konyisi kaka inyalo wuokie. Okonyi. Sani kin gi tabia marach Sharon. To anyisi ni kawuono kik itim gino. Donge wan kodi abro wuotho kodi abro tami time donge. To kinyi to ang'ma timore. Kinyi in kendi inyalo time. Ema nyiso gan kata sani. Wangi gini mathoth jonyuol. Sani kin gi nyathi. Puonj nyathi mondo ti matek. Nikech awachon ga jin invest in the child. Don't invest for the child. Nikech sani kanyiso nyathi in kik ibed go buok. An go ot kuma hama ibro kawo. Mana I'm investing for the child. Lakini kanyiso karakta matiyo matek, karakta mawero kumibadhi mago holo ni nini daka mani wach ma holo ni gukwecho, wane wadaku wadhier. Baba ne ngithinda 11 ne wadhier ne wachandre. Lakini baba nomi wagi mana chiel tich matek. Ne kumiyo wasamuoyo. Nomi wasamuoyo onge kuma wadhier nikech inyalo chulo ng'ato school fees. To kinyalo mako lwete mondo som. Koro ng'ato komi tich matek, chuny mar tich matek. King'en kata ka gik moko richo, in iwon manyaki tibe loko wachono. Serikali saidia wawerego. Nikech wasebedo go serikali saidia ni pok oko saidia wa. Wawerego wach ma serikali saidia, wabed piny wang'e kaka wanyalo dhi mbele. Nikech in kubi betie kata kin ugenya hanyo, wonyo in game, wonyo inalego usonga. King'iyo tok chiel mari, ibro neno nyathi moro mano ka kanyo mos katugo to endelea. Ino karsani ken gitich moro maduong'. Ang' matami konyo nyathini mondo wuog kanyo. Onge gimo maki. Mane gima bro konyo. Yes. Mana kamano bende dhongere bende wacho ga ni nyathi kukwai rech keke miya rech nyise yo miyudo godo rech. Lupo. Dongo mane kaka konye kata mne kinde mabiro. Daktari nikech wadong' mana gi thuolo mar dakika 10 to atiko chenro makama bende wiwok nyal wila gi pek mar ngima. Sani pek mar ngima ochopo e kwana tamalo 9.2 mano inflation rate e pachoka. Kaluwore gi in piny Kenya ochomo kanya hinya kawuono nang'eni ken chieng' tarika wan chieng' tarika dicha abich tarik 4 tarik 4 aseringo kata mana ng'we chieng' tarik 4 mana ndalo 10 kende kawuono chieng' tarik 3 daktari benda ringo matek dongi into tarik 3 yes kamano ken tarik 3 wakwano ndalo 12 nikech nengo modhi ojamed chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe to sani king'eyo tamna lita achiel mar mo ahinya petrol ma bende yawa mathoth tiyo godo osechope siling 169. Sani ke inflation kata mna pek mar ngima ochope kwana tamalo 9.2. E kinde mabiro ka jalo weche mag ochumi neno ka bende ngima dhi chalo nade. Jo nyikora Ramogi aya bed nan giteko ada bedo giteko ma wuondo un ngima bro dhi maber, lakini asewacho kata mana Ramogi ka no pek ma ngima meda onge chieng' Sharon ma pek ma ngima no dog chien. Kwa ng'iyo ananyio mkate kinyio boflo mangima siling 5. Akiani in kidonge nyie pesa di. Sani koro boflo ni nga siling 150. Onge chieng' mano nyiewe siling 100. Kendo gisakta duoko weight mare piny to pod beche pod dhiga mna mbele. Koro sani gima nyalo kwayo en kaka awachon tich matek. Nikech ng'eni kayandi tiyo ga 8 hours in a day. Nyaki nwang'i ka ilo tiyo 9 hours in a day. Yan jine chiyoga yan ji chiyoga saa achiel kan jonyuola ne dongo ne gichiyoga saa achiel ama saa 2 to gidhi tich. Tine Nairobi ka jichiyo saa 9. Ana chiyoga saa 9 adhi gym masani mani activity mara 4. Kawo kani poda biro puonja dhi chamo chok nyaka saa 3 modhieno. To kora akadok yot. Chon cha baba ni ne woga tich to bet gaset
koro somo gaset gimo sa 11 kanyo koro eno yweyo tinde mano onge koro nyakwati moloyo kaka ne wege otiyo nikech baba ne chulo ga rent ma 250 Nairobi ka kwada Kibera an koro rent mara okadwe nyisi lakini osekalo kanyo achulo moloyo kanyo nalo nyaka ndalo 100 koro ka baba ne tiyo ga to ne chulo ot makora na chulo kigoyo nyaka ndalo 100 oripati matek moloyo kaka notiyo 100 times don't nikech ka dhi mbele tiyo kane babu tiyo kwa nyalo to nyithinda bende biro tiyo matek moloyo kaka tiyo unless na loso nigi koro in ko losni nyakiti mna matek to kata mna ke loso negi dong pod chiemo be nyaka gimanya kaka ginyalo tiyo nikech chiemo ba kenyalo wenegi piny ana kwayo sani koro ka oseyier jotelo mantie mok Luo Nyanza aparon kani koro manyalo konyo mondo gichak loso gimno ni yuto nikech ing'ene Switzerland kana dhi Switzerland okomba achiel mar chai en siling 1,000 kani 1,000 nyalo mi brika kod okombe bi madh bi ol donge nyiso ni gin tok gi ywag no maisha dhi mbele gin gi ng'ano pesa ni ofuko inyalo nyiewo sani kiketo pesa ofuko i Kenya nga onge mabiro nyisi ka bei ma unga Inte joma Sharon kadhi shopping gi shop ga ka simni ofuko gi kwanyo to gi keto onge ng'ama ng'iyo donge to wan to atimo shopping calculator mar uchumi cha kiketo mogo tidiyo kiketo unga tidiyo anyisi maisha dhi mana mbele to gima dwaro no kiketo pesa ofuko bin gi pesa ofuko onge tiene mang'iyo nyalo kata oro ng'ato no dhi nyiew ni gik minyiew kata supermarket go medo kidhi to kiongo pesa di oro ng'ato dawe onge ama di oro kemanyisi ni watem tiyo matek mondo ket pesa ofuko migepe mando los gi governance gima tiyo go mondo otitich maber molo mibadhi mang'eny adwa ga nyisi ni an iya no wang sana ka winjo wach ma Siaya nu governor ma Siaya wacho ni en koro investigate jok mayand kwalo pesa kara sanga in governor dongi to governor ne en senator koro investigate ga ngano emo mi aluongra gan super senator shadow super senator koro antija en any county ma winjo kiwondo ji tanyiso gi adian mani wondo koko jo Siaya bro nyiso un orengo wondo hu no en odwa investigate ngat mane otiyo go no tiyo grasanga ka senator no winjo no nyiso nu gima achiel mano kwal kanyo ang'o miyo no ling koro eno bende rifo bed donge warit neno gimo botimo nikech kata mna ndalo 100 poko tiket ing'e Sharon onge tiende marito ing'e ni ng'at mosewuondi odiochieng' mokwongo onge tiende marito kikendo dhako kawuono to kiny nwa oka otimo gimoro itoki donge in porito ga 5 years anniversary no obro timo gimo mopogre ana seng'e josian owondu to kukuye gadiera wach no renga dir no mondo bendo nyisun kaka senator ama no timo ga seche mani kwalo ga pesa no mane ne wach madir Sharon daktari da her mar mondo mwadhi nyime gi twak makama en mana ni sa koro mayo wangwa mitintiere gi wach mugi kote go chenro makama an gima dwa kwayo nyikwara Ramogi en no siasa serumo siasa gweche mang'eny go ne wasekethe seche magwa koro sani ana kwayo nu wakit siasa piny wadonji i maendeleo ne wantie god party manite Nyanza miluongo no Azimio la Umoja sani the only party mwadwaro party no ripoluonge in development onge party loni lakini party mwantie ripoluongo development wasego siasa higni mang'eny to bende wacho no siji jomoko se miyo wabedo go tab ma in be luongo nying jogi sani in weche mang'eny we siasa dongi tich nikech siasa ema wacho ni en gik moaketo sechewa igik makela ngo dhir wase wacho siasa mangato chung ukinya kothieno for 8 hours for 12 hours mangani wangeneno 8 hours en siasa to bang mano penjiri kuon miditedo thieno cha siasa ni iye siasa onge iye koro siasa wakid piny wadonji weche mag maendeleo party mari ngata macho maendeleo winje we wacho no okwadwa ngane in ngat macho maendeleo ngane ngat mangati ngat manyalo mi itu maendeleo mondo awogi tabia mag mibadhi gi nikech CRB no kaka wondi Nyanza wang'enyi CRB ni molo jok moko kuonde moko erokamano inya daktari kinda ago erokamano en mana ni ntiere yawa moko mapenjo ni namba nika hapa ni wabro neno gi talk tent donge ko sidwa chiuna wabro neno gi talk tent kata Ruto nyoro wacho Homa Bay no wabro neno hustlers i talk tent tini neno mana ji talk tent mana kamana go erokamano inya Dr. Fred Ogola kuom yuoro
twak makawuono. Erokamano. Kendo en geno maranya kwa Ramogi Juanga. Ekindi thuolo mara saa achiel mabendo bedo godo gi Dr. Fred Ogola, mano jalony weche mag ochumi. Yudo puonjruok makone kod kocha hinya kotenre gi kwayo hola. Mana kaka daktari nosewacho, ikwayo hola manyalo kelo ni yuto. Ok hola makelo ni lala. Kwa kamane lojo wetewa mabende nwabedo godo chenro makama chakre saa 12 mar okinyi. Mano Joyce Oduor, Cleophas Oluoch, jogo picha. Ubado kawuone mana en director marwa Greg Dikacha kaloso weche mag mitambo. Mano Kiswahili kubwa. Ako eno odiochieng' makare nyaka Ramogi Juang kiny. Bende mano odiochieng' ibed godo odiochieng' makare nyinga Sharon Ong'aw. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Hello ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Christina Shusho. Mimi ni Masi Basika. Kupata huu wimbo wa Divai, bonyeza *811 *500